lowo nyaka bed gi kwer, kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ni pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud more ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni maone mak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Kinyi ma jaber kauno chieng' tich adek iwacho ni kauno ema WCW idendo nyadendi mane kentiere kata ka ng'omene ma chieng' dance kendgi kata kamano rokni machielo chima kauno waiko ni chenro ma yalach ahinya kamoro moro ma entiere ok machiegni chenro mar upiny kod makoromo nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar ma okew nyaka chisango machiegni. Oyawre nyakora Mugia John kamoro amora ma intiere kawuono ma chieng' tarik 31 dwe mar achiel higa mar 2024. Wagoyo riti ne dwe mokwongo mano mar higa ni. Wasedach e yo makare kendo watieko higa mokwongo mar dwe mar achiel mano dwe mokwongo mano mar higa mar 2024. Ang'e ni pod wadong' kod higni buora kata kamano wamedo mana dhach kata bedo ni ngima oridore wambende warido manokanda machiegni chenro mar upiny nyinga Joyce Odur. Nyakora Mugia John geno mara ni chieo e yo makare wasechopo ka mar kelo ni chenro mar upiny bed kodwa nyaka giko mar chenro makama mabende jarumo saa 5 mar onyango nyinga Sharon Ng'ao. Joyce Odur tieko higa ni pio mo. Pare ana setieko higa. Ito ni January koserumo to koro higa oserumo. Higa oserumo nikech sani koro dwa ringo to in baneno kisechako mood mar Valentine. Wadonjo February kiny. Sharon ng'ato wacho ni salary mimiyo watigo maber nikech en salary midhi nyago do maua. En salary mar presents mopogore opogore Valentine. So angara kamano wadonjo dwe mar chako tweyo. Kaka din kopere kochopo tarik 14 wachako gi sap buru. Mani gima kata kwatieko season. Ng'ato kona gimoro ni enong'ega ni Easter timore ga mana April. Timore ka April ni diere kata April ni dwe mar 4 ka. Ng'eni wang ni Easter biro karang'o. Giko mar dwe mar 3. Dongen dwe mar 3 apani tich abich mogik no to dhi nyaka dwe mar 4. To koro dhi bedo mana tarik 31 ka. To kera en kanyo kaka kama koro watieko gigo duto koro wachako chenro mag Easter kata Pasaka ayanga koro ibo chako tweyo kicham ring'o
gin gik mopogore opogore. Inya tweyo ring, inya tweyo gimoro amora manyingi maber ni tweyo e kindego mag ndalo 40 mag ndalogo mag ikruok ne Pasaka. Kata kamano amor higa rum. Higa rum moro jomoko nowacho ni February ema ka gichako godo higa. Resolution mana gin godo January ok gineno kodhi makare. Koro gichake ayanga manyien February. An kata kamano aseyudo rinda mano mar Valentine. Koro aonge budget. Manyo tayo. An badhe manyo rinda kata skirt moro mar mondo mi chieng' Valentine kochopo to kik aringo oko. Abede gigi moro manyalo rwako. Kata bedo ni anyalo bedo ni anyalo muodo salary te kochopo chieng' na onge pes nyiewo maua kata manyieo godo present moro to rinda kik we oko. Koko mano to Cleophas dongo sa 21 CW nyonwa maua kata kok wabiyudo rinda moro donge. To bine naparo ni chieng' Valentine en chieng' mana chieng' tich adek. Pod wabonyonore ka. Koro onge ringo. Chieng' koro ka in ka anawuok adhi e mesa. An gi mesa mar sap buru odiochieng'wa kamano. Nyaka Ramogi John kata kamano ok oneyo maber. Wageno ni higa ochakre e yo makare ne jok moko bende iwacho ni ka thuolo mar dwe achiel rumo gik mathoth jotimore kar kanyo giduto wapako mana nyinge Jehova kendo wago erokamano kuom tayo machopo odiochieng' ma kawuono. Wago ni chenro mayelach kawuono adhi kelonu weche manyien okinyi ma kawuono sa 12 sa nyaka orom sa 12:30 kaeto bang'e gazet ang' Sharon Ong'aw kelo koran gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation ma kawuono. Thuon mar Sharon wachna. Thuon wach ang'e ni Joyce Oduore madhi bedo ka kelo gazet kata kamano thuon wach bedo iwacho ni shock blunder that could set criminals free. Dibet nitiere both moro ma bende sitimore doho kanyo ma bende koro nyalo miyo kata mna jogueko ma bende donjo ne gi maundu mar mondo mi we thuolo. Ano ka tipo kanyo gol higa mar 2016 gi higa mar 2018 nitiere moko kuom buche ma bende ne dwaro mar mondo mi thichoko mano mar penal code. Joyce Kanya kasani wacho ka ni higa mar 2016 nitiere jong'ado buche moko ma bende no wacho ni ponono nitiere maundu moko mago ba bende luongo kanyo ni robbery kachiel kod mano robbery with violence. Ne giwacho ni gionge e penchike ma pacho kae matende ni ponono ko yudi ni kitimo maundu makamano to konego bed ni maki kata kamano mano nyalo miyo achije madirom 10,000 manitiere e ute twech mopogore opogore pacho ka ponono inyalo we oko kendo gibiro duogo e kuonde mwadake. Mano nyiso nang'o nyaka Ramogi Ajwang' mago kachiel kod mamoko mathoth wabiro bedo kwa lidho ni kango chopo kanyo sa 12:30 nyaka ngo chop kanyo sa 1 mar okinyi. Walidho gazet mar The Standard kachiel kod mano mar The Daily Nation. Tok mano te en twak mokwongo e chenro mar okinyi ma kawuono. Sharon ema biro bedo katayo twak kawuono. Tok ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' wang'e na nek mano mar mina. Ng'eni tok ma kama wasebedo godo kinde ka kinde to ber mar mondo mi walosi. Ahinya nyaka luwore kod ng'anyo ma bende notime counties 10 mano chieng' ngeso mano mar juma mokalo. Kiny ma kawuono adhi bedo gi jod bura e kaunti ma Migori kanyakla kod jakedne ratiro mar oganda kanyakla gi okil Kamaloka. Wapurane na wach mine mathoth higa ni kende dwe mokwongo ma koro rumo ni mine mathoth osenegi. To kineno king'iyo kata mna nek margi iwacho ni inego gi their intimate partners manyiso ni johera magi mayawuoyi kod nochako go wakanye kata kamano biro bedo kwa loso e wach makamano. To first dan mana ka gimene gi wach moro. En gimoro ma wasebedo kanyo kwa wito osiepewa ma bende nitiere e osiep ma opogore opogore ma bende ginya bedo nyiminewa ginya bedo minewa ginya bedo kata mine mag udi mag jok moko bende iwacho ni kinde ma gigi duto timore ka wachung' motegno bende gi nyidendi e kinde ma gigi bende timore. En tiende ni isiro timbe machalo kamago mano timore machiegni nyathi ma jahigni 20 mano mana ne mbalariany mane nigi geno mag timo gik mathoth ahinya ngimane rumo kendo kata ng'ade machuok ahinya tiyudo ni jonyuolne koro nyaka ti matek mar mondo mi gihike kendo gichaka safar machielo ka nyathigi no bende onge. En gimoro mano kelo ng'anyo e konde mag piny Kenya duto. Kata ka uno bende kodhi bedo kanyo ka watwa kodgi wawinjane duond jotelo kachiel koda ka jogo makendo ratiro mag oganda ahinya nyithindo manyiri kamoro amora ma gintiere wadhi bedo kanyo koro Ramogi Ajwang' wawinje twagno madhi bedo kanyo e kind sa 1 nyaka sa 2 kanyo gi nus mano ma bedo kachiel mondo wabed ni kod ng'eyo matut kantie ka joma chwo un bende kama untie donjure twak ma kamano wada winjane
duondu achiel kachiel mondo ugola ne pachu nikech gin ok en lweny mag jok mamine kende. Joma chuo bende nitie gi ting' onego bed ni giketo kar ka. Kendo moko kuom gi bende nowuok modhi e ng'anyo mane counties 10 mano chieng' ngeso. Kopogore gi mano kawuono chieng' tich adek Jael Lieta biro bedo katedonwa achiel kachiel. Koro wakete ka chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Wang'ien na kit tet ma bende obiro bedo kotedo odiochieng' ma kawuono. Chenro mar mbako romo Joyce Duor ibiro bedo kichako gi chal mar fwambo. Nyakora Mugia Jong chal mar fwambo gin weche mopogore opogore ma bende wabiro bedo kwaluonu e kor gwenge ma pacho kae. Mago weche manyien mwaluonu machiegni odiochieng' ma kawuono. Tok mano to en mbaka ma Cleophas Oluoch biro bedo katayo e chenro mar mbako romo. Nyakora Mugia Jong i counties onego bed ni chudo ka itiyo kod gino ma iluongo kanyo ni en system ma onego bed ni itiyo godo e chulo osara mano makete kacha lony manyasani iluongo ni IPPD. Tiende nang'o ka iyudo ni counties mamoko osechako chudo to gichudo e yo lony no manyachon kata gichudo gi omenda ching'. Iwacho ni manual payment kata iwacho ni payroll system magitiyo godo ok en macha manyawacho ni nitiere e mbui kata matiyo kod lony manyasani. Iwacho ni magi erode kaluwore kod jaga budget kata controller of budget pacho kae Nyakango. Owacho ni magi erode manyalo bedo ni kelo jotije manyawawa e counties nikech magi yore nyaka weche mag mibadhi ma ichudogo kamano e counties mopogore opogore. Kama dhi bedo kaka jolony weche mag uchumi warangiane counties ma kaluo mano menya en county ma Homa Bay mani bire tok county ma Nairobi. Nairobi osechulo omenda ma heo $350 mane osara e osara michulo ka okalo e mbui no kata e lony mar IPPD. Tiene kamano timore mano kaluwore kod ikomenda mar 2023 2024 first quarter mare mano nonro mantie kar kanyo kaluwore kod office mano mar Daktari Margaret Nyakango jaga budget ma pacho ka. Penjo maduong' ni Homa Bay County ma bende koro wacho ni sano osebiro ka chulo osara e yo makamano. Osechulo omenda maromo $1,200,000.85 omenda mathagalan kene namba 2. Counties mamoko kaka Bometi ro kata kantiere kod $1,052,000 mano bende pod thoth to ka ipime kod 350 gi wiye kod 240 gi wiye mano nyiso ni nitie ng'at moro mane diere kae mantie gi duto gi to nang'o ni mano timore nikech ang'ina nawuok e county ma Homa Bay to county ma Homa Bay na achiel kuom counties ma bende noyango chenro mano mar chulo omenda e yor lony manyasani ahinya nyaka ijuogo ji e chiro ng'ene sani ok igolega ne jajuok ok igole ne pesa ching nitie kaka e yor sim to bende wacho ni kata kod ok ni gisechudo e yor lony manyachon no kata mar manual ok tiende ni ok giti gi lony manyasani moketi monego beni mano beni chak ti godo Oktoba mano dwe mar 10 higa mar 2022 gitiyo kode kendo gisechulo salary kata osara ne jotije county maromo $647,000 mano magisechulo kokalo e lony ma opuodhi kod sirkal kata jaga budget. To gima ntiere ni ka ichiwo omenda makamagi to jaga budget ni bende ka osewacho ni mae rot makama onego bed ni dine yo machal nade sirkal mane miketo ka mondo mi orangane kaka gigi bende ichulo en sirkal mar county ma pod chudo ni koso ng'ama chielo onego bed ni range to bende moro wacho ni ne man shame no orumo gi kanye nitie jo moko ma pacho ka sani kata wich kuot onge koro kata kwacho ni ne man shame ibu mana nem shame to ka otinge bag poro dhigo mana mbele kan chamo sana poro dhi mana toro wach maber ahinya Cleophas. Nyakora Mugia Jong mago duto ichako tudri kodwa kochakore sani ichwalonwa penjo paro moro amora kokale namba mar ote machuo kari 3 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Nyakora Mugia Jong yuda e page mara mar Facebook mbui mar X atimana gi nyinga chiel nyinga Sharon Ngao. Nyakora Mugia Jong an kanyo Facebook X kachiel koda mano mar TikTok, Instagram, Cleophas Oluoch. Arwaki ni machiegni nikech ma Enrope. Mokwongo wede thuond weche. The challenge of affordable housing is very big, Chair. And we don't think it can be solved by a singular solution that we say we introduce a levy and we shall have dispensed with that problem. Just by the sheer numbers of the private security officers we have in this country, in excess of 1.3 million, there is a need to ensure that sector is properly regulated.
I have been to the Great Zimbabwe in Zimbabwe. It's well maintained. I have been to the pyramids of Egypt. They are well maintained, and people go there in big numbers, and they leave a lot of money there. Arwakni machiegni winj keri ne weche manyien okiny makon nyakoro moga jwang'o yawre kamoro amora ma intiere machiegni weche manyien okiny makon channel mar Opiny nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyakwar mokeo nyaka chango pek mar ngima kod osuru modhuro ma oganda jo Kenya choko yangore ni e chandruok maduong' mano e chenro mar gero udi manengo gi yot penjo bende nitiere ni ng'ama omenda ma ichoko no wacho ni ng'ama omenda no ichoko biro chopo e lwet ng'awa mani piny maduong' mantiere kar kanyo ka magi gin moko kuom paro mano chwali nyim komiti mar od bura marango weche mag gedo. Lydia Okeo nigi ler mathoth. Chenro mar winjo pacho ganda ewi gedo mar ute manengogi ogonyore nodonjo odiochienge mar 11. Jolony weche mag uchumi kod riwruoge mamoko notiyo kod thuolono mar golo pachgi wach ni ka giseyo piny owacho kuom chuno oganda jo Kenya gi chudo mar osuru e kinde ma osuru mamoko bende pod obembo oganda jo Kenya. Taxing the 1.5 on gross income, which has already been subjected to pay as you earn, is a form of double taxation. Not to mention that the social housing insurance fund is just on the way. Then it does not focus so well that you are taxing the same gross income. Giseo piny owacho kuom lieko ni chenro no geto loso thuolo mag tije pacho ka kinde ma osuru obembo e kembe kendo riembo ganda e tich ka bende gidwaro ler ewi kinde mibiro choke omenda ni kod okapu mibiro kane. This levy is greatly hampering the ease of doing business in Kenya, just like we have seen all other tax increases that were effected in 2023. It has made Kenya a very difficult environment to operate. Yeah. So taxes are quickly eroding the income base of Kenya. So taxes, the cost of living, the appreciation of the dollar and the euro, the increase in interest, you, the business person, find yourself in the middle of all these things. Bende kidwaro lere wi kaka ichiwo rak mag gedo mag utego kendo ogol fwai mibiro goyo ewi oganda more mchwalo osuru ne wang' sa kaka chik nowacho kaluwore ni kata piny owacho bende thoro deko gi osach moko kuom jotije ma pacho ka. Another critical issue is the public procurement, and we've currently seen these particular units. They are being done, they are being implemented across the country, and most of us have not seen the advertisements being made on issues of tenders. We feel that there must be some, the issues of public procurement, how are they going to happen, should actually be brought up clearly. Gidwaro mondo michiw puonj ne jopiny ewi ber mar utego kendo ket gi malombo wang' to kik chun gigo ka bende gidwaro mondo mi ket ler mowinjore ewi thuolo ma ibiro chuli osuru go. The bill does not come out clear and talk about for how long. Is it perpetuity? Are we going to deduct this particular levy continuously? And we understand very well, for instance, the current units that are being done, they'll be sold. Once they are sold, where does the money goes to? Does it create a revolving fund? If this system is not well structured, it will end up being a system which transfers wealth from those who don't have to those who have, because those who have then are able to pay and get this, and of course then we create a negative element in what the intention was. Geno mar jopiny en mondo mi ketie tim paro magichiwogo kapok chenro makamano odhi mbele. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar Azimio la Umoja osingo tiyo gi yore mag chik koriwo koda ka dhi e doho mar sundo sirkal mondo owinj ywak jo Kenya. Azimio ma oloso nyoro bende wacho ni pod gin kanyakla kendo gidhi nyime gisiemo sirkal ewi weche magineno ni ok dhi kare. Kaka jafo marwa Chris Owino lero, jotelo go oseyo sirkal kuom mako bura mar kwedo ng'eto manyocha otamo piny owacho tero obila e piny Haiti.
Bang' moko kuom ute fwambo lieko nitiere pogruok e kind jodito mag Azimio, riwruok mar Azimio owuok oko kendo chayo weche makamago kaka weche ma onge tiendgi. E romo mar kuku maduong' margi ma ochwoye kom kod ogai margi Raila Odinga, Azimio oramo ni pod gitegno. There's been a lot of speculation in the media. Azimio is splitting. Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash. Azimio remains one and is here to stay, committed to shared values that include accountability, integrity, public participation, good governance. Romo makawuono oyuore kod ogai mar na Kenya Martha Karua, Eugene Wamalwa mar DAPK, Peter Munya mar PNU, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni, jatend duond bura mar Usawa kwa wote Mwangi wa Iria, kod gavana machon mar Laikipia Nderetu Mureithi. Being the first this year, the meeting focused on 4 main agenda items, namely review of the previous year, briefing on the government's budget-making process, position on public interest litigation, and the way forward. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kata kamano okoyuoro e romo makawuono kaluwore kod limbe mare e piny Sudan. Piny Amerika oyudore e mbero maliet kuom mano ma Azimio wacho ni en tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza e tero obila maromo 1,000 e piny Haiti ataro mar chik. Kaluwore kodgi, piny Amerika ema ne osiro sirikal mondo chwal bura e doho mar apil bang' doho mamalo ng'ado ni chenro mar tero obila 1,000 e piny Haiti en ataro mar chik. We take note of the support expressed by the United States government for the Ruto regime to appeal against the ruling on the deployment of police to Haiti. It is our hope that all parties shall respect the independence of the judiciary and that foreign interests will keep off our national affairs. Bende ne gipako jood bura mag Azimio kuom ne chung' motegno e od bura mar kwedo chik mar omenda mar 2023 chenro mar tero obila 1,000 e piny Haiti kaachiel kod chenro mar gero udi. The coalition is happy and proud of the performance of its members of parliament and on all critical national issues. When it has mattered, even where the members have been outnumbered, they have expressed themselves clearly and candidly on such issues as the Finance Act 2023, and Kenyans will remember that there are 88 loyal members of Azimio who stood with them, and there are 176 who voted yes, and that is why they are suffering today. Jodito mag Azimio osingo madhi nyime kod keto sirikal tesre kaachiel gi dhi e doho mar kwedo chenro mag sirikal modhi ataro mar chik. The litigation will only be one such avenue. Other ways are being worked on, whose ultimate goal is to force the regime to be sensitive to the tribulations of the people and to enable the people to take such steps as they may deem necessary. Romo makamano osiro chenro mag tego duond buche mag Azimio kaka yo mar ikore ne yiero mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kama chielo nyako Ramogi Jwang' migao mar arita ochwalo paro mar chik e nyim od bura mago mag bero sekta mar arita to ahinya e sekta mar chukdar gi jochiw arita mag ji giwegi. Kaka jafwambo mar Walter Nyabagalero, chikno ka okadhi to nyalo biro miyo chukdar teko mar mako achije e yo maluwore gi chik. Lastly, honorable members, ka olose boma Nairobi nyim komiti mar od bura marango weche mag arita kwe kod chenro mag piny owacho. Jagoro mongire migao mar arita kwe Dr. Raymond Omolo yango ni chukdar ni kod ting' mag arita kwe. Gino momiyo gichwalo paro mar chik ne od bura. E chik ma koponi okal to chukdar biro bedo kod thuolo mar mako ng'ata moyudi kokalo chik. Mopogore gi sani ma obila kende moyiene ndhiyo ng'ato kendo chwale doho. How does that guard end up arresting this person? What is the process? How does he take this person to the police station? Have you thought of the process? The issue of the power to arrest
I think it's already there that as a citizen you can arrest anyone who is causing or involved in a criminal activity or just to deter. We definitely would want to benefit from your input, and because again this addresses a very specific and special sector in this country. Just by the sheer numbers of the private security officers we have in this country, in excess of 1.3 million, there is need to ensure that sector is properly regulated. Dr. Raymond Omolo kone kamitino ne piny owacho tiyo machiegni kod jokanye sekta mag arita kwe, joket mwandu. To kata mana chuk dargo mose konye nondo mag nek e ute mako yugi ma egute, e kaka nek mag nyidendi minego e yo makoch. The issue of femicide, I think there's been a huge outcry, and it's something that all of us have condemned, and we have taken steps to try to address. So there's been cases of people who have been apprehended for purposes of concluding investigations. Penjo mathoth bende ne gidre gimomiyo chuk dar mathoth chwalo tije kuonde mag piny owacho madongo kaka doho maduong' ma Thurka. Just saying what I've said, Chair, I don't know why we have critical infrastructure unit, we would have it. And then you have a private security firm guarding something like the Supreme Court. It does not make sense to me. And why we would have critical infrastructure police unit. But again, we budget billions to the judiciary to pay private security. It will be in the interest of the government to use, particularly the police, to provide security to all government installations and buildings. The reality is that we do not have adequate numbers. But again, we did set up what you're calling the critical infrastructure police unit. And it's something I think we can consider, particularly with the judiciary. E chudo mag chuk dargo bende ne obedo mbaka nyim kamitigo, kedo ni mondo migi omenda mopugno moingo 1016, e kata 10,000 ma imiyogi nimar gin bende gin kod pek kaka jo-Kenya mamoko. They will be the first people to be nabbed, whether they were guilty or not. And many of them actually rot in our prisons because they cannot afford, they are poor and they cannot afford to actually defend themselves. You get employed as a security officer in the private sector and you work for like 2 or 5 years. You are fired one night or during the day, and that's the end of it. You don't get anything after that. In my list of the companies that are operating as private security service providers, they are billionaires. But the people who actually get paid for and the tools and the product they actually produce, which is a service industry, they get 10,000, actually below 10,000. Yeah, and that is exactly what, as an authority, we want to enforce and to ensure we restore dignity and honor within these private security service providers. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi joangi kanye makelo e giko mag weche manyien. Mabiro nono magazet, orit masani. Jambo, View Travel clients. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa or Diani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. Nyakorom gajuanga ginengo mar ngima mamedo hidho. Bende ng'eni pok mari nyalo kelo ni yuto mari.
talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo ka kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inyalo yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny opodogo ko. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaol gi wuond ma pile pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lo mondo los go kembe gi eki. Nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Anyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Don't joke bwana. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ramogi Night chenro makelo ni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajawa. To kore kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ng'ama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya makinungo. Tich abich ka tich abich saa 4 otieno. Ramogi Ajwang' en dakika 34 tok saa 12 mar okinyi manyiso ni koro wasedonjo e nonro mar gazet mitayo kod an Joyce Oduoro. Okinyi makawuono nyako Ramogi Ajwang' mana kaka pile wadwa nono gazet mano mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Gazet momori emangi dhi inyiew ibed pinya isom e yo makare. Kata kamano nyako Ramogi Ajwang' okinyi makawuono abedo jahawi kalure ni antiere kod wendo mabende mae mare mokwongo mar biro e nonro mar gazet mano e TV mar Ramogi kae en Charity Kilei machiegni ahinya Charity Kilei e nonro mar gazet. Erokamano. Anga mi thuolo mar mondo mi pakri nyiswa ni e fwambo kae ifwambo kanye machiegni. Erokamano an nyinga Charity Kilei to e fwambo ka afwambo gi Pamoja FM. Erokamano. Machiegni ahinya. Amor biro ka. Nyako Ramogi Ajwang' mana kaka iseneno mane wendo mabende antiere godo achiel kachiel e studio kinyi makawuono mar mondo mi wami siso mar dhi nyiewo gazet momori. Wantiere kae kod gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard Charity. Kwang'iyo gazede ariyogi thuon wach magi miyo pek beto pogore. Kwang'iyo gazet mar Daily Nation wach magi miyo pek kata wach magi keto e gazet mokwongo en kotudore kod singo ma jatend piny Kenya William Ruto no singo ne jo Kenya kata kamano singo makamano koro ok chop mbele
ok chop kare. Weche mag siasa bende aneno kanyo. Gazet mar The Standard taneno mana kapo nono ochwalo weche ma otudore kod weche matimore e doho. Ponono nitiere tije moko ma inyalo we thuolo kaluwore kod chike ma bende noloki e pachoka. Kata kamano, ang'eni weche matimore e pachoka e paw siasa ema jopiny ponono nyalo gombo mar mondo mi owinjane. Adwano achak kod gazet mar Daily Nation. Wang'iane gigo ma koro iwacho. Nyaka sani koro iwacho kae ni how Ruto broke housing pledge. Nyaka sani wang'eni e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto nitiere campaigns mage. Singo mane owacho, gigo mane nitiere manifesto mage opogore kod gigo motimo sani. Charity. An aneno ka sirikal ni koro tamo wang'a. Nikech aparo ndalo mane ji nitiere campaign, gigi nowach ni en free. Gigi nokonwa ni ibro miwa pesa manono, ibro konywa ohalawa, bro dhi malo. Lakini kwa neno sani gini chalo mana ni en osuru. Nikech ka nochako ne owacho mana ni ibo gernwa udi. To udi gi kaka ibo poggi ema pod tek. E gin jo Kenya bit ok giyie gi wachni. Nikech ikoni ni otigero ni to ikoni ni chul pesa to kaka ibro yudo odni ok koni go maler, onge ratiro maler kaka ikoni ni ibro yudo odni. Koro aneno ka anto ma to tek na kata aneno ka pod otek na kata ka ing'ade kamano to pod otek. To kot nyicho wacho ni gini okwe matin. Lakini waneno ka serikal no wacho ni gini gibo dhi godo mana mbele kaka ne gipange. Giwacho ni nitie jok ma osedhi toke ka toke ka temo duoko sirikal piny. Lakini tanta paro niya gini to winjo gi kwe matin gi ler nwago maber mondi. To mana kaka iwacho kanyo, mana kaka wanene gazet kai Charity, mana kaka ondike. Nyaka sani koro nitiere pogruok e paro. Mani gino motudore kod gino mane nitiere manifesto mag Kenya Kwanza e kinde kisera mar ombulu higa mar 2022 gi gino magiwacho sani. Iwacho kae ni manifesto mare. Nyaka sani koro riwruok mano mar Kenya Kwanza ne owacho ok nowacho ni ponono nitiere omenda mibro bed ka ing'ado mano mar housing levy. Kata kamano ne giwacho ni ibro bed ka ichiwo kata ing'ado kata isolo omenda maderom 3,000 mano nego bed ni ing'ado e ot ka ot kata kila ng'ato chulo. Mano nego bed ni ing'ado mano mar weche go mag thieth. Kata kamano nyaka sani koro waneno ka nitiere omenda koro osuru mijuogo jopiny. Mano mar gero udi manengo gi yot atamala 1.5 ming'ade osara mar jotich dwe ka dwe. Mano mar thieth, mano e bwo chenro manyien mar thieth, mano mar Social Health Insurance Fund en atamalo 2.7 mabende nyaka sani koro nyayo paro mopogore opogore kowuok kuom jopiny. Wach makamano aneno ko mipek it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar 6 kanyo mar mondo mi wane ane matut kotudore kod gigo mane nitiere manifesto mar Kenya Kwanza kod gino manyaka sani koro gitimo. Kalure ni en pogruok e paro gino manyaka sani jotelo mopogore opogore Charity bendo se wuok oko ka kwedo. Ing'eni nitie kamoro asoma enene gazeta achiel gi iwacho niya hustlers yong'eni Kenya luongo wani hustlers. Koro hustlers ni ibro ng'adgi ibo migi loan mondo gichul godo health fund ni. To kinyalo paro mokwongo kane isero jo Kenya mondo go kura nokon gi ni bo migi pesa mar nono ma hustler fund tie time mano mi jo Kenya ma ji poko chulo kata pesa ni. To kisomo e housing fund gi health care kae nitiere kama giwacho ni ibro mi hustler fund, ibro mi loan e hustler fund. To koro man an penjo mapenjo niya, ka koro hustler fund moro chane pok gichulo, koro kimiyo ja Kenya loan ma jamjengo, samoro jamjengo tiyo kamoro kata Sarang'ombe, okia kata kaka ochiemo. To koro kimede housing fund ochul gi giketo ne gino suru ma lazima ma nyako chul e pesa ne moyudo ni. To bro bedo nango an mane penjo mak penjo. Ka bende nyaka sani mana kineno kanyo gazet mar Daily Nation bende otemo mar mondo mi gifwana ne moko kuom gigo makoro sirikal mar Kenya Kwanza timo nyaka sani. Giketo kanyo the Kenya Kwanza commitment. Ka bende iwacho kanyo no omenda maderom bilion 250 mano mar hik omenda mar 2022 2023 nyaka hik omenda mar 2026 nyaka 2027. Nyaka sani giwacho kae ni budget mano ne en mar omenda maderom bilion 50. Ka bende iwacho kanyo ni bilion 200 mano nego beni wuok e pension kata mago omenda mag aheri. Ka bende iwacho ni assets under management ka nyaka sani iwacho kae ni omenda makamano ochung' e trilion 1.5 kaachiel kod mamoko monego beni ichoko mago collective investment schemes ma oriwo nyaka mago mag jogo
ma wuok kata bonds miyudo kowuok e pinje maoko. Kata kamano kineno piny kanyo bende nitiere omenda mathoth ahinya miwacho kanyo madirom 12,000 ma bende iwacho ni onego bed ni ichoko kuom households madirom milion 12 manitiere pacho kae. Ka bende iwacho ni onego bed ni ichoko omenda madirom bilion 200 ma bende onego bed ni itiyo godo kaka kanyo miwacho kanyo ni cover both the secondary and tertiary pillars mago mag jogo matiyo kata iwacho kanyo ni mar omenda madirom 4,000 mar ng'ato ka ng'ato kata 16,000 mano e ot ka ot. Magi mana moko kuom pogruok manyaka sani koro waneno ka riwruok mano kata kweth mar Kenya Kwanza kata mantiere telo nyaka sani koro osebiro kata oseketo chike mamoko ma jo Kenya ponono ok nong'eyo ni nyalo biro. Kata kamano kwang'iyo it gazet mar 7 mano mar gazet ni mar Daily Nation bende nitiere jotelo mopogore opogore ma bende osewuok oko ka gikwedo wach makamano. Ndike kae ni more opposition kinde ma bende koro iketo e tema mano chenro mar jatend piny Kenya mar gero udi manengo gi yot. Kata kamano jatend piny osebedo ka seyo doho ni doho ema thiro chenro mage mag dongruok. Charity okapar ka doho pingo chenro gi. Ing'eni ya doho oket kanyo mondo okonywa kaka wan jo Kenya. To sama doho isebedo ka ioro negi threats, ikono gi niya kutimo kamae ok wabi miyo pesa, kutimo kamae ok wabi miyo pesa. Aparo ni mano to ok ber nikech ka koro jogi ko odigi piny ma ok ginyal wuoyo ne jo Kenya, aneno ka wabro hinyore sana. Nikech parane na ka koro ja Kenya ma garama mar maisha osebedo matek ahinya. Parane na ka onge ng'at ma dodhi kata doho mondo opinga ne wach ni. Sani de koro piny tek ahinya. To koro koket kata ne wawach ni Mama Mboga dier Mama Mboga mathagre weri gi Mama Mboga moko milando nwa kande but Mama Mboga ma aradier ma odak ne 100 pile ka pile. Ng'ani kichuno no gigi nyaka timre, ng'ani kichuno ni nyaka many loan mondo tim gigi. Ineno ka koro bro bedo matek. Koro aneno ni doho owinjo omiye nafas mondo otim tije nikech kata e constitution iwacho ni doho en independent. It's an independent body ma ok owinjo ng'ata it is independent ma kata government ok owinjo odonje. Koro owinjo we doho timatima tije gi ler. Nyaka sani kendo bende wang'eyo Charity ni nitiere migepe mopogore opogore ma bende osebedo ka chopo e nyim od bura kacha mar mondo mi gichwala pachgi kotudore koda gero udi manengo gi yot. Wanyalo mana ng'iyo kae nyaka sani koro iwacho ni moko kuom jogo ma bende nochopo e nyim doho kacha odiochieng' ok nyim do e nyim od bura odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro gin jogo mopogore opogore kanyo wantiere kanyo koda Institute of Certified Public Accountants ma nyaka sani koro giwacho ni onego bed ni od bura keto tenge omenda monego bed ni tiyo godo e gero udi manengo gi yot. Giwacho ni nyaka sani koro omenda makamago mana tamala 1.5 ok onego bed ni ng'ade osara mar jotije. Kalone ni jotije nyaka sani ang'eni jotije chulo pay as you earn ma ing'ado e osara mar jotije pile ka pile. To kopogore kod mano bende nitiere joma moko ma bende nochopo e nyim od bura odiochieng' manyoro mar mondo mi gichwala ne paro margi kotudore kod gero udi manengo gi yot. Wantiere kanyo kod Kenya Green Building Society, the Real Estate Development and Finance Development, Kenya Real Estate Investment Trust, Oxygen and Technical Unit, University of Kenya, kachiel kod migepe mamoko ma bende nochopo e nyim od bura odiochieng' manyoro mar mondo mi gichwala ne pachgi kotudore koda gero udi manengo gi yot. Kata kamano ang'eni tok mano ema od bura ponono bende biro bedo kanyisowa ni koro ging'ado bura mane kotudore koda gero udi manengo gi yot. Kopogore kod mano adon wadhi it gazet mar 8 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Charity wang'eni riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance motelne kod Raila Odinga odiochieng' manyoro ne gibago romo makende ka bende nyaka sani koro giwacho ni gidwa biro kod okenge moko manyien mar keto sirikal mar William Ruto tesre. Wang'eni gino ma opposition timo en mar keto sirikal tesre. Ka sirikal otimo gima rach to gikwere. Tang'eni weche mag nengo mangima mani malo kachiel kod usuru ema jo Azimio pod ikwedo. Charity aneno to ing'eni ka onge ng'at manyalo dhiro sirikal mondo tim gima ber to wabro hinyore kaka jo Kenya. Koro aneno ni dhiro sirikal ok rach lakini owinjo wamany strategies ma longo ma ok in jo Kenya nikech anyalo paro ndalo mane wadhi maandamano jino hinyre kabisa yes ne ber ni wadhiro sirikal but owinjo wapenjere ni ka watimo strategies gi ka wadhiro sirikal
to watiyo gi chenro mane mabomiyo jokenya okinyre ahinya nikech wawach ni kata ka wadhi maandamano kawuono chieng' Jumamos wadhi maandamano kiny pesa koro ok circulate ji winjo matek nikech nitie kuonde ma koro iloro koro owinjo chenro no to beda chenro maber ma dhiro serikal to kendo ok in jo Kenya. Nyaka sani koro mane romo makamano no ka kondik ne jatend kweth mapingo piny owacho mano Raila Odinga nyaka sani koro sewacho ni riwruok mare nyaka sani koro keto piny okenge mopogore opogore ma bende gidwa keto godo tesre mano jatend piny William Ruto mar mondo mi oduok piny usuru mathoth ma osebedo kojuogo jopiny mago moting'o nyaka mano mar gero udi manego gi yot kata kamano bende koro giwacho ni ponono ginyalo luongo ng'anyo machiele pachuka gino mabende mana kaka isewacho ponono nyalo miyo piny Kenya chung to kendo ok sud mbele yo makare kata kamano adwa nwadog chien nyaka it gazet mar abich mano mar gazet ni mar Daily Nation Charity it gazet mar abich kae mano ogai mar do Martha Koome nyaka sani koro otemo yango twak mano bedo godo kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare mano ma State House bore Nairobi ka nyaka sani koro wacho ni twak mane gibedo godo ok onyiso ni gin kaka doho koro ponono serikal osemako gi mafuanda giwacho ni wacho kae ni talks don't mean giving up autonomy matene no temo mar yango ni wan kaka doho pod wachung' kar kendwa serikal ok omako mafuanda Charity mano tanto kapar ka en adieri nikech ineno sama iwacho ni kidwaro kata kidnap nyathi iluonge gi sweet imiye sweet matin to sudre buti koro ka in independent adier kaka owacho ni gin an independent body ok owinjo gi luor sama serikal kata siemo wang' gi kono gi ni ang'o nikech it is their right mano right margi kaka doho mar Kenya ma ondik kata e constitution ma Kenya koro ok owinjo luor to sama koro ka CJ Chief Justice owuon maduong' ne jotend lawyers te gi judges te osewuok makoro oriwre gibedo piny gi serikal makono serikal ma threaten gi kono gini ok wabi miyo pesa kutimo gik makama anaparo ni kanyo koro to wadhi luar kaka Kenya an mane pacha nikech magi duto mano gai mar doho mano Martha Koome no wacho dichieng' manyoro e kinde mabende ne oromo kod diplomats mago moting'o jotend missions kachiel kod jogo mochung' ne dongruoge e sectors mopogore opogore mabende ne giromo godo dichieng' manyoro mano buore Nairobi ka bende koro wacho ni gin kaka doho wacho ka ni kata obedo ni gin giikore mar twak kata kamano ok giyawo pachgi mar mondo mi ponono ni koro ka gidwa ng'ado bura mora to koro serikal omako gi mafuanda mar mondo mi ging'ad bura korka serikal kata kamano mago duto nyaka Ramogi Jwang' inyalo bedo kisomo it gazet mano mar abich mano mar gazet ni mano mar Daily Nation adwa nwadhi mbele mana mapiyo kalore ni nonro mar gazet walidhe mana mapiyo mar mondo mi wang'isa ne joneno magwa gigo mantiere gazet adwaro nwadhi nyaka it gazet mano mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation it gazet mar 10 nitiere mabende wanyalo wacho ni neno odiochieng' mano mar yango tuoche mojwang' e pacho kae mano mabende luong kae ni neglected diseases ka bende mano nyasi mabende no bago odiochieng' manyoro mano e county ma Mombasa kineno kanyo nyaka sani koro nitiere ikwayo counties mopogore opogore mar mondo mi kik jwang' tuoche makamagi kano ne gin tuoche manitiere kata kamano sirikal pok oketo maino margi eno ni tuoche makamagi ok ohinyo jopiny Charity anaparo ni nikech ing'eni county nyalo gombo mondo kik gi we tuochegi lakini kwa paro mwaka jana last year counties ne gi complain kata ni pesa pok giyudo gibedo ka gi complain ni wasemanyo pesa gidhiro serikal mondo ogol pesa ni to pesa ni nokuwuogi koro ginyalo gombo adier ni gitim kama lakini ka pesa onge to bedo matek ahinya koro anaparo ni owinjo ket chenro mar pesa ogol piyo ne counties gi mondo kata ka gigombo fight tuochegi giyud kaka gitiyo gi pesa gi maber to kendo owinjo bed accountability e counties ing'e gima chandowa kaka Kenya ni waonge accountability channels koro pesa samoro igolo to pesa lal wawach kata kaka jo Kenya chulo gi pesa kaka NHIF lakini kidhi osuptal nitiere osuptendni matamore wacho NHIF ni ituo adier to gitamre to isebedo kichulo pesa ni kata for the last 10 years koro sama gigi chenro malong'o onge to pod goyo tuoche gi bobedo matek nyaka waketa kata chenro maber kaka serikal gi kata kaka counties to mana kaka ilero kanyo makare nyaka sani koro piny Kenya dwa keto okang' mano mar tieko chuth
mago tuoche mojwang'e miluongo kanyo kod dho ngere ni neglected tropical diseases. Ka bende chenro mar tieko chuth tuoche ma kamago nosidha yango odiochieng' manyoro e kaunti ma Mombasa. Kwanyalo mana ng'iyo gi piny kae nyaka sani koro iwacho kae ni neglected tropical diseases gin moko kuom tuoche ma bende jo piny milionde iyudo kod tuoche go mana e Kenya ka kende to mana nyaka e pinje maoko. Ka nyaka sani koro idwa tem mar mondo mi oket okenge mopogore opogore manyalo konyo e tieko tuoche ma kamano. Moko kuom tuoche ma bende aneno ka oket kanyo, wantiere kanyo kod guinea worm, wantiere kod sleeping sickness, kaachiel kod leishmaniasis rabies, kaachiel kod trachoma. Mage moko kuom tuoche matama kata tuoche mojwang'e manyaka sani koro sirikal ma pacho kae dwaro mar mondo mi oked godo e yo makare mondo koro tuoche makamago kik med hinyo jogo mantiere pacho kae kata jogo manitiere e pinje maoko. Kaluwore ni sirikal ma pacho ka bende siko ka keto piny okenge mopogore opogore mag tiego tuoche makamago. Adwani waket tenge gazet mar Daily Nation. Charity, kose nitiere wach momako wang'i gazet mar Daily Nation e kinde mikale gazet to pok walidho? Aneno mana niya, diseases to tropical diseases to ng'eny Kenya ka, kata diseases ma ok kata tropical, kata malaria nego ji. Koro kata waket mano kenge maber eka de wakonyre kaka jo Kenya. Aya, kapok waketo tenge gazet mar Daily Nation, aromo gi machinglo moro ka mantiere it gazet mar 17, mano mar gazet mano mar Daily Nation. It gazet mar 17 kanyo kwaneno machinglo makamano kata katun makamano Charity. King'iye to wanyalo wacho ni sura mineno kanyo ginyalo bedo mana sura mag joma wang'eyo. To giwacho kae ni Wamuchomba and Goliath. Aya, to kineno mama moro no, akia ni inti nyalo pong'e nade gi wi Charity. Okadwa wacho ibro maka ing'eni ka nyalo wacho ni ng'ane to ng'ane neno kaka tuno ok ber gi wang'e. Kata kamano gin weche motudore kod gero udi manengo gi yot. Nikech kwang'iyo kanyo bende ondik kanyo ni affordable housing. To kineno joma gedogo, anaparo no nyalo bedo jatend piny kaachiel kod jalupne. Donge. Kaito ng'ama chielo ma akia ni entiere kod orujre moro ma otemo mar mondo mi ogogi godo koso tim nang'o. Kata kamano. Apani Goliath tema nonegi gi kidi donge ema David nonego gi kidi. Koro akia ni en bende ponono miyo ma bende orwako rinda, mano rinda maratong' kanyo. Obuko dhoge makwar kendo orwako angolo. Nyako Ramogi Ajwang' nyalo nyisowa ni mano ng'a kata onyalo pong'o gi wiye. Otemo mar mondo mi obagi go rujre mar mondo mi gigore piny giwere kod gero udi manengo gi yot manyaka sani koro hinyo jo Kenya. Kata kamano Nyako Ramogi Ajwang', in machinglo makamano nyalo wacho ang'o katudore ni mago mana weche matimore pacho kae. Jo Kenya yudo pek e kinde ma koro imedo juog gi ahinya 1.5% mar osara margi madhi e gero udi manengo gi yot. Adwani waket tenge gazet mar Daily Nation. Aneno ka thuolo marwa dhi mapiyo piyo. Wamula ne gazet mar The Standard bende. Gazet mar The Standard omiyo pek weche mopogore opogore. Nyako Ramogi Ajwang' achiel kuomgi en kotudore kod shock blunder that could set criminals free. Ma en kaluwore ni nyaka sani koro nitiere riwruok moro makedo ni ratiro mar jopiny miluongo kae ni Lobby Rights Group. Nyaka sani koro giwacho ni nitiere pend chik moro mane oruche oko e higa mar 2016 ka nitiere jong'ad buche moko ma bende ne wacho ni penal code mano ma penalize robbery with violence ni en ataro mar chik. To ng'eni nitiere ji buora mantiere jela ma noyud kod ketho makamano. Kata kamano kod iwacho ni pono ni nyalo wegi thuolo. Mano nyalo nyiso nang' kata nyalo ketowa kaka piny Kenya e okang' mane Charity. Ok aparo ni gino owinjo ng'i kendo nikech paranena ka ng'ato nomako nyathini matin jahigni 2 kasto chieng' moro ipoki neno ng'ani kendo ka owuotho onge gimotimore ineno cases gi bro medore. Koro jok bi luor owach ni ng'ato obiro oneko ong'mai gigeni to omiye cash bill owuok piyo piyo mana kamano. Dongo bro medo timo timbegi kendo to bro miyo kata piny luor. To ing'eni ka jodak koluor to ken gima ber. Koro anaparo ni gigi owinjo ng'i kendo owinjo o review gini kendo mondo kik jogi owe wuotha athoya kamano. Kopogore kod mano, mana kwa nyalo ng'iyo ni gin kwana mag ji adi ma bende iwacho ni nyaka sani ponono nyalo wuok e jela. Iwacho kae ni ji mago moheo 10,000 ma bende ne oyud kanyo gi robbery
doho kata doho nong'ado negi bura ni mae to noyudo ka kwelo e yo marach. Iwacho kae ni ji mohewo 10,000 ma bende nitiere kata mane doho ng'ado ne bura higa mar 2018 mano dwe mar 7 kaachiel kod joma moko 2,000 ma bende ne oyud kod ketho mano mar robbery. Nyaka sani koro nyalo wuotho kuonde mwawuothe kata inyalo we thuolo. Tok ka riwruok moro makedo ne ratiro mar oganda nowacho ni nitiere chik moro ma bende noruch oko. Kata kamano magi duto kinde ma magi duto timore, jogo ma bende yudo kod ketho mar bembo kaachiel kod neko gin bende nyaka sani koro ponono gisebedo ka gichwalo kwayo mar mondo mi owegi thuolo e yor cash bail. Gino ma bende nyaka sani mana kaka iwacho ni ponono ok nyal bedo makare ahinya. Anno koket pichni mag jogo mopogore opogore ma ponono ochung' neneno ni jo Kenya oyudo ratiro e yo makare. Wantiere kanyo kod Attorney General ma pacho kae mano Justin Muturi, ogai mar doho Martha Koome kaachiel kod ogai mar jomin wache buche mano Renson Mulele. Mago jogo duto ma jo Kenya nyaka sani koro kete wangi mar mondo mi gineane ni to en ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi weche makamagi kik timre. Ponono ng'ato nomayi kata osebede jela kacha to kaluwore ni koro wachni en ataro mar chik kiromo kode kacha obo ma medo kelo luor. Charity ya mana dio to kata oganda bro kao sheria e lwetgi. Parane na ka ng'ato bambo nyathini mathis kasto ni omiye cash bail tiromo kode dong bro miyo kata jo Kenya kao sheria gi e lwetgi. Koro cases mag neko bro bedo mang'eny ahinya nikech ing'eni kata in bro bedo ni gima lit ka ng'ato omayi obiro omayi oneko omayi gigeni to iromo kode oko kanyo. Koro anaparo ni ogi maber owinjo jogi obedi nikech no mak gi kwanza nikech they were threat to the society. To koro ka ng'at ma threat to the society kendi se weye kendo chako wuotha fuaya kamano okane ka en gima ber. Haya, wach machielo mabe nano ka gazedni mar The Standard omenyo malo kanyo. Wach ma kamano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 6 kaachiel kod mano mar 7. It gazet mar 2 kanyo Charity nyaka sani koro iwacho kae ni kaka usuru mathoth makori juogo jo Kenya kaka nyaka sani koro osemiyo jo Kenya ok ti kod pesa mang'eny ahinya. Kata kama ni wacho ni pesa ma jo Kenya tiyo godo tin ahinya kipimo kod pesa ma giholo pesa mang'eny to pesa ma gitiyo godo tin. Kineno kanyo it gazet mar 2 iwacho kae ni Kenyans spend less and borrow more as value of 1,000 drop. Tadira sani alofu kidhigo kata supermarket iwuok kanyo kod juala moro matin ma ng'ato nyalo kata wuoro king'ise ni magi gik alofu to nyalo mana paro ni riambo. Charity aparo ni wa Kenya wasebedo wajanja nikech ing'eni ka gik moko tek iwacho ni ji bedo ga creative sama gik moko tek kaka ifwenyo talents moko ma in go. Koro aparo na mana ni wa Kenya wagundwa talent moro ma wanyalo budget matin. Koro Kenyans kwayo pesa gi kata loan gi chulo loans moko. Koro kik wapar ni ok giti gi pesa gi nikech ok gidwar. Ikwayo loan wawacho ni in gi loan mar branch Mshwari Fuliza pesa ni samo donjo ikawo ichul godo ma mondo ichak ikaw matin ichak chul godo ma egin watiyo gi pesa matin to nikech wahinyore piny tek egin wa Kenya spend gik matin kamano. Hanya kwa Ramogi Ajwang' wach makamano mipeke it gazet mar 2 kanyo ka bende gazet ni mano mar The Standard otemo fuono kaka jo Kenya osebedo ka tiyo kod omenda. Giketo nyaka kanyo weche mopogore opogore kaka jo Kenya osebedo ka holo omenda ka bende giwacho kae ni nyaka sani iwacho kae ni kaluwore kod nonro makamano 1.5 mano mar jo Kenya osedo kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo kod pesa e thuolo mar dweche 6 mano kata kinda dwe mar 7 kaachiel kod dwe mar 9 mano higa mokalo. Chenro margi mar tiyo kod pesa nodok piny kod atamalo 1.5 mano medo mana nyiso kaka usuru medo nyoro jo Kenya kaluwore ni ijuogi usuru mang'eny matine ni koro pesa mitiyo godo bende nyaka duok piny kaluwore ni nyaka idaga according to your means. Weche makamago nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mano mar 2 mano mar gazet ni mano mar The Standard. Adwano adhi mbele mana mapiyo piyo weche mopogore opogore bende podiyo mipeka mane gazet ni mar The Standard. Kwa ng'iyo bathe kanyo kwa nyalo mana ng'iyo kaka top cop playing hide and seek with the courts manen kotudore kod weche mabende timore e county ma Nakuru bende nyaka sani iwacho kae ni wang'eyo ni nitiere od thieth mano mar War Memorial Hospital mayudore e county ma Nakuru. Nyaka sani koro iwacho kae ni telo mano mar War Memorial Hospital mayudore e county ma Nakuru ne orem mar mondo mi kik okaw chenro mag hospital no kowuok e ten county mano ma Nakuru. Ka bende nyaka sani iwacho kae ni e tielo mar 3
odiochieng' manyoro wantiere kanyo kod county police boss mabendo yang nyinge kanyo kaka Samuel Ndanyi ne orem keto e tim wach makamano mabende nyaka sani wang'eno osebedo ka kelo gwandruok mathoth ahinya ahinya e kaunti ma Nakuru manyaka sani koro nitiere kata jogo madwaro mar mondo mi othich oko mano gavana e kaunti ma Nakuru. Charity mana mapiyo piyo kapok watieko. Aparo ni Kenya wan gi tim moro ma wan gi sheria kata wan gi constitution to gigi ok walu. Wang'eyo gima owinjo watim lakini gigi ok walu. Aparo ni nitiere kaka constitution wacho ni conflicts owinjo bed kaka iloso chenro moketi. Aparo ni ka waluwo gigi kaka wa Kenya to wabro bedo kama ber. En mana ni ok walu gigi egin wan gi chandruok gite. Kwa keto tenge weche makamago nitiere wach machielo mabende e gazedni ok omenyo kata kamani it gazet mar 4 mano mar gazedni mar The Standard nitiere wach moro kanyo ma ponono nyalo konyo e kedo kod nok mar arita kata maundu matimore e kor gwenge ma pacho kae. Nyaka sani koro iwacho ni chuk dar nyaka sani koro ibiro miteko mano mar mako kata ndhiyo achije mopogore opogore kanyaka sani koro iwacho kae ni Private Security General Regulations mano mar higa mar 2024 nyaka sani koro oseteri e nyima od bura kacha mar mondo mi otwage ponono kokete tim to koro chuk dar ponono korito kumoro to neno ni nitiere achich moro madwa timo maundu to nyalo make gino manyalo konyo e kedo kod nok mar arita e kor gwenge ma pacho ka. Charity an gima penjo mana ni gibro tiyo gi kriteria mane mar ng'eyo ni ng'ani to en ng'at marach to ng'ani to en ng'at maber ineno to kendo aneno ni nyalo keto gi guards gi e kama rach jibro nego gi nono nikech wawach ni an awuotha to apoka achung' kata alal to koro security guard dwaro maki obro ng'e nade ni in jakuo kata in mana ng'amo lal. Adonge kaluwore kod chik makama iwach ni ponono ibiro migi teko mar mondo mi ponono gi go ng'ato piksen ng'e kaka ponono kidhi kumoro to imulo dendi ka ponono ni wuotho gi gino ma ok ni kare ing'iyo nyaka bag di ponono ko yud bag ni gi gino ma ok ni kare to mane koro ema chuk dar kata gad nyalo kawo okang' mar maki to magi duto biro mana timore ka ponono ni chik no mano mar Private Security General Regulations okal gi od bura kacha. Koro wapenjre donge nitie kama irito gi Masai Masai ema na gi rungu koro obro tiyo gi gadget mane mar ng'eyo ni ting' ang'owa koro gini owinjo wang'i anena gini in terms of nitie udi te ok rit gi securities mobedo registered ineno nitie jomoko magina yuda Masai moro kamoro mamanyo tich timiye ineno koro unless wawach ni houses te koro bobedo mana kirito gi security guards ma obedo registered eka ma nyalo bedo possible lakini kapod wana wa Kenya watiatia gi gigewa kaka wang'eyo to ma bro bedo matek. Kopogore kod mano bathe kanyo nitiere weche mag pur nyaka sani koro piny owacho ma pacho kae osechako chenro mar nyiewo mbolea mano maderoba mbolea tons 1,400 mabende giwacho ni ponono ibiro bed kitiyo godo e yore mag pur mano motelo ne koth monego bed ni chwe e pacho kae ka bende chenro makamano ne osidho odiochieng' manyoro mano e kaunti ma Mombasa ka bende jopur mago mayudore e kaunti ma Mombasa koro sani koro biro bedo ka yudo metric tons mago mag mbolea 1,400 ka bende jagoro mongirore e migawo mar pur mano Kiprono Rono nyaka sani koro wacho ni migawo mar pur kokalo e bwo migawo no kata wacho kae ni Ten County ma Mombasa kokalo e bwo migawo mochung' ne weche go mag pur kaachiel kod pith nyaka sani koro yango ni biro bedo ka nyiewo gunde milion 75 mano mar mbolea mar mondo mi gibi gi pith godo mano e kinde ma koro warito odira mar koth machwe mang'eny e kinde mabiro mbele maponono nyalo jiwo weche mag chiemo e pacho kamano mapiyo piyo kwatieko. Charity mbolea gito kik wanyiewa lakini gichop ne jok mapuro adier an nadhi dala ta penjo dawa to be mbolea cha to be ni yude to wacho ni nonyiewe bei matek kabisa koro kawa ogolo mbolea adier to mbolea gi waket gi bei ma jopur nyalo yudo gi to be gibed accessible to wayud gi adier kik wawacho cha ni mbolea wanyiewo to mbolea gi ok wane. Haya adwani watie kod machinglo man tiere it gazet mar 12 kanyo kata nyaka Ramogi Jwang' ok nyal nene achiel kachiel king'iyo machinglo makamano gin weche mabende timore pacho kae waneno ka nitiere sirikal mamalo kanyo nitiere migawo mochung' ne weche go mag omenda kata kamano king'iyo sufuria kata pana matresha mondi kanyo ni treasury anyako Ramogi Jwang' nyalo nyiewo gazet odhi osome yo makare nitiere omenda madirom biliona 391 ma sirikal miyo counties kata kamano counties odagi ineno kanyo ka wanyalo wacho ni en jakom duol mar governors
nyaka sani koro penjo kanyo ni wait, where are the wings? I want the whole chicken. Magi weche matimore pacho kae Charity mana mapiyo piyo. Aparo mana ni counties they are right. Gidwaro mana kaka pesa owach ni mae pesa mowinjo counties oyudi depending on ka oduong kata tin gi their needs. Koro pesa ni ko wacho ni mae pesa waketo ne counties. Wagola pesa gi te kik wagol matin to moko waweyo nikech kwa weyo to counties inyore. Haya. Wach ni mogik watieko. Waloro nonro mar gazeti gi kanyo ne wamiyo manya kora Ramogi Ajwang' Siso. Nyeuru gazet mondo usom gazet mondo wang'e gima timore e Kenya mondo kata kiwuoyo gi jowete ni kik iwuoyo athoyaye wuo kisesomo king'e gima iwacho. Hai. Nyakora Ramogi Ajwang' gi kanyo wachopo gode giko mar nonro mar gazet momori mano mar The Standard kata mano mar Daily Nation. Inyalo dhi nyiewo ibed piny isom e yo makare. Wakaw yueyo madundo gi sani tok yueyo to nyawadwa Sharon Ng'ao donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pop. Ni thao tu. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. The party's on. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nye kwa Ramogi Ajwang' chopu samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Katoje oteka ingene no kathothi koro Ramogi Ajwang' omora hinya kod chenro. Adek Malieta matatu Kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Lungani lira mnyakati? Lungani kolokolo instrumental. Tumdagmor, Ngesu Kangesu, Sangwenu Tieno. I feel like they want the best for me. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yete kaeri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'e man jo Kenya jong'wech. But ino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakaw kaka Yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teacher beniti. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko, Ngeso ka ngeso, saboro odiochieng'. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno.
kodwa ka wayango kit chiemo mopogore opogore mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Ikri ne piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, uno ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari, gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho. Shukuru Mungu wakati wote. Mamiyo wa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore ngima ni di ma ok inyal paro kama ni wuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima. Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi oduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Tiene kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1 gi dakika 45 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakor mga juang dakika na pagang'wen tok sa chiel mar okinyi kamoro mora mintiere machiegni ma en twak e chenro mar piny mata e chenro ni nyinga Sharon Ong'aw. Kinyalo ng'iyo kata mana thor wach montiere godo kata mana king'iyo to ka nyakor mga juang ing'iyo ranyisi mano mar nek. Omiyo kiny makawuono wada loso kotenre kod nek mano mar joma mine. Inyalo paro e odira mokalo chieng' ngeso mano mar juma mokalo counties madirom 10 ne odhi e ng'anyo. Mano counties madirom 10 mano moriwo Nairobi, Mombasa, wan kanyo Kisumu, Nakuru, county ma Eldoret, Homa Bay, Kilifi, Machakos, Kisii, kanyakla kod county mano ma Turkana. Duto te nodhi e ng'anyo ka joma mine nowuok oko kar nyalo margi. Ka bende ging'anyo kaluwore kod nek mago mag joma mine. Nonro bende yango ni mine madirom 16 mana e Januar ni kawuono chieng' tarik 31 chakre chieng' tarik 1 manyaka sani wantiere mine madirom 16 osenegi. Mano nyiso nang'o? Omiyo kiny makawuono ang'e ni tor mar wach makama wajabedo godo bende kinde ka kinde nyakwaro mga juanga. Omiyo dwa loso kotenre kod nek
mine ang'o ni mine inegwe koro gwenge mapacho kende kanyakla kod okenge maneg bedni ichungo godo kiny ma kawuono adhi bedo gi welo adek adhi bedo gi jaod bura e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed pok ochopo ma osechopo antiere gi Angelo Okoth jasum paro e weche mag chike owuok e foundation mongere kaka Bella Rafiki arwakni machiegni inyalo mana moso gando kiny ma kawuono. Amoso ji ni uchio maber an Angelo Okoth awuok e Bo Foundation mar Bella Rafiki Foundation. Erokamano nya Angelo kiny ma kawuono kineno kama na thor wach marwa en nek mano mar joma mine kuong mone kaka jasum paro e weche mag chike pacho kaendi bende winjo mana pachi kotenre kod nek mag joma mine winjo kanyo joma mine madirom 16 osenege Januar kende. Okay, nek mar joma mine en gima anya wacho ni osebedo katimore to oken gima ber nikech joma mine be gin gi equal rights kaka joma moko go. Koro emomiyo chieng' Jumamos mokalo joma mine no owuok in large numbers to help end femicide. Nikech ang'eni bende kotenre kod mano wanyalo ga ng'anyo kata mana kaka joma mine jotelo mopogore opogore nowuok mano mar ng'anyo to ng'anyo bende oromo kende nikech wanyalo ng'anyo to bang'e pod winjo buche mopogore opogore nikech bang' mano kata mana jumani winjo kata mana nek mopogore opogore mag mine ma bende notim titimo gi mana gi osiepe gi ma yawuoyi jok ma ging'eyo. Mano tadier but ng'anyo oken the only thing that should be done. Emomiyo ka ning'iyo maber mine ne wuok oko ne ging'anyo yes but no ging'any kende ni ging'anyo ne ging'anyo mondo sirkal ma Kenya one wachni kendo gine kaka ginyakonyo mine mondo kik neggi. Ang'eni nyakwar mgojong biro bedo kineno tipo mopogore opogore kaka ng'anyo ma kamano nobedo kaka TV mar Ramogi chieng' Jumamos kata mana chieng' Ngeso mar juma mokalo bende nomenyo ni ng'anyo ma kamage ma bende notimore counties mopogore opogore makaluo bende neno kanyo counties mopogore opogore kaka Homa Bay, Kisumu bende nowuok oko, Kisii mano mar ng'anyo kind counties 10 ma bende mine nowuok oko kata kamano kinde ng'anyo ma kamaga ng'eni mine bende noseyo ahinya county ma Nairobi waneno kata mana ka mine seyo jaod bura mano Women Rep county ma Nairobi Esther Passaris ni loko osebedo kowuok oko mar lose weche maket kod magi seyo ma kamano kane diwach nang'o kaka ng'ama miyo bende kaka ng'ama nyako kata ng'ama miyo anyalo wacho ni ji nowuok kendo nok gihero kaka Women Rep ma Nairobi no biro chieng' no ma nikech ni pok no wuoyo e wachni pok no wacho anything concerning the whole thing mano osebedo katimore kendo chieng' Jumamos no ema no biro kodwa ng'anyo gi ji emomiyo mine kata nyiri mane nitie kanyo igino wang' nowacho ni ka ine representative marwa e bunge oningo bedni iwuoyo kata kapok wawuok oko but ineno ka mano pok notimore ne pok obiro oko kata ne pok owuoyo wachni koro mae gimomiyo iji no wang' kata mine gi jok mane ntiere kanyo igino wang' because we expect that is why we are having leaders ma oningo bedni gi supportwa to ka ok ginya supportwa kata ok ginya bedo our voices up there then it is a very sad thing. Nikech ng'anyalo penjo ni samoro od bura olor nikech wang'eni gisani gintiere recess gibiro bedo ka giepo mane dwe mar 2 ba bende koro biro bedo kwa doji chakro do chieng' makiny. Penjo ng'at nyalo penjo ni to jod bura ko kwa seyo gi kuom ranyisi kata mana ka Women Rep ma Nairobi mine mana seyo gi maneno kanyo kata mana ka moko na gone koko kata mana mano mar loso waseye at the same time bende pod waseyo jonek koro seyo ne kanye nikech mano be e okang' ma be naneno ka jomoko bende nalose mbui nang'wen waseyo ng'ama miyo ma bende biro konyowa kaneno kata mana Passaris ka nondiko kata mana mbui mare nowacho ni un seche go seya ugona koko to leone morwa ko kata mana ni gin samoro ma an ma supportu gi omenda mar ngafu. Okay. So, gimomiyo jine se king'iyo gigite oken mana lewni mano o provide. Nitie gik mang'eny monya timo to kata kakiwacho ni jod bura ne nie recess kata kamano. Okochuno ni gini nyaka odhi e od bura gini onya chako mana gi social media platform ne ochak wuoye gi kanyo nikech this whole thing chakre mana gi piny kae kawaidho malo. Yes. Erokamano nyang'eni adhi bedo gi achiel kuom jod bura e kaunti ma Migori mano Women Rep e kaunti ma Migori Fatuma Mohamed en bendo nyiswa pache kaluwore kod okang' ma kamano kok manya korom ga juwanga na nyisi ni ng'anyo ma kamano notime kor gwenge mopogore opogore ng'anyo mamula ka mine mopogore opogore ne owuok onya negi Nairobi bedo gai mano mar Azimio ne owacho kotenre kod ng'anyo ma kamano kanyakla kod jaod bura e kaunti ma Kisumu Ruth Odinga.
Tumeona vioja, tukiona wamama wanauliwa hovyo hovyo, wamama wanakatwa kata kama mtu ambaye anakata kuku. Tumeona mingi zaidi ambayo inaitwa gender violence. Kwanza tunalaani vitendo vya kinyama ambavyo vimefanyika hapa katika taifa letu, lakini pili, tunataka hatua ichukuliwe ili mambo kama haya inaweza kuepukika. Hatutaki kwenda kila mara tunalia, tunaomboleza mauti. Tunataka kuwe na kinga ili kina mama wawe na usalama ndani ya manyumba yao. Kwa hivyo yote ambaye atachukua hatua ya kupiga bibi au kuwa bibi achukuliwe serikali hatua kali ya kisheria. Ukiona jamii ambayo mwanadada anapigwa, mwanadada anauliwa, mwanadada anatiwa mimba na kuweza kutupliwa mbali, we're heading into a rotten society. Nyakor mgajo magogin mokukum jod bura kata mana jotelo mabende noluso ka winjo gai mara Azimio Raila Odinga kanyakla kod governor he county mano ma Mombasa. Kwa dhi nyime gi chenro makama bedo kwa winjo Ruth Odinga mabende jod bura county ma Kisumu mabende en achiel kuom jogo eko mabende nowuok oko mano mar ng'anyo. Kwa dhi nyime gi chenro makama bende onye ne jogo eko mabende na ng'anyo kaka noloso e ng'anyo makama. Powered by the Constitution of Kenya and the collective decision that enough is enough. We shall not continue to be silent as we are being slaughtered. We demand as follows, that a presidential declaration of violence against women and femicide as a national crisis requiring an emergency response and reports on measures taken to address both issues on an annual basis as part of the constitutional mandate steps of the national address. And this petition here, I will forthright take to the governor, but ensure that I go with it even up to parliament and ensure this steps become action. Nyakor mgajuang manu kaka ng'anyo no bedo ang'ini ng'anyo makamano kana nyisi notimre counties maderoma 10 kata kamano kan neno kata mna placards gigo kama bende ji notino neno moko bende ondiko kanyo ni being a woman should not be a death sentence. So gimalit en ne kata mana Kenya bende joma mine inego, kata mana e Kenya joma mine bende igoya. Keni koth nochako gowa kanyo nikech kata mana kwang'iyo nonro maket kod ma kana nyisi ni nonro mabende itimo ni e dwe mokwongo mano mar higa ni joma mine 16 osenegi. Aparo ni ber koluso kaka joma mine bende ber koluso kaka joma chuo nikech kata mana kineno ng'anyo makamano kaka notim nyaka joma chuo bende nowuok. Kokamano onyisa ne ntiere kendo gi wendo machielo ma bende biro bedo ka tudre kodwa e yor lony manyasani mano mar Zoom. Winnie Mireri en jalup jakom mano mar duol mar LSK mano bade ma Southwest branch. Winnie kinyalo mna winja amosi ni misawa inyalo mna nyiswa ni tudre kodwa achiel kachiel kiwuok e county mane. Ber ahinya, kinyi masani ane county mar Narok, sub-county mar Transmara West, town mar Kilgoris. Ero kama na inya Winnie, county ma Narok amintiere okane ken achiel kuom counties ma bende ji nowuok oko mano mar ng'anyo. Kata mna kaka jalni ero ma bende entiere e pap mano motenre kod weche mag chike. Dwachi na kotenre kod ng'anyo ma bende ji notimo joma mine korwore nyaka gi joma chuo mane odira ma bende nokalo chingeso. Ng'anyo notimore korokoni en mana ni samoro nokuchopo nu e limelight, lakini ng'anyo notimore. Ji nowuok, mine nowuok with the help of NGOs, kendo ne gikwedo e okang' mamalo e weche mag nego mine. To kendo anyalo wacho ni ng'anyo en ratiro mar dhano, obed mon, obed chuo. Katiba mar Kenya omiyowa ratiro marwa mar ng'anyo. Kwa hivyo anyalo wacho ni notimore maber ka mon wuok kendo chuo be nojoinwa ka kwedo tim marach matimore mosebedo katimore chakre higa ne chakre kaluwore gi wach mar nego mine gi nyithindo manyiri.
Erokamano ahinya. Motelo kanyo nwawinjo ka jatend kweth mano mar Azimio, mano gai mar Azimio Raila Odinga bende nowacho ni chike motegno onego bed ni ikelo e pacho kae ne jogo eko mabende rocho ratiro mag joma mine. Kaka jalni ero mabende nitiere paw chike e pacho kae ndi. Akeni chike ok osebedo mayom yom. Koso joma mine wane mwakia ratichwa kaluwore kod pend chike ma pacho ka. Chike nitiere lakini gin chike mayom yom to ok gin chike ma kaluwore to iyudo ka wan gi blanket chike mag blanket for example mabiro kaka ni katiba miyo ng'ato ko ng'ato ratiro mar dak ratiro mar socialization ratiro mar dhi moro amora minyalo dhiye lakini king'iyo weche mag nego mon miluongo gi dho ngere ni femicide iyudo ka ni chike mantiere gin mayom yom sana to be onge chike ma otenore gi wachno e yo makare nikech kiyudo to matene matin iyudo ka nitie chike mag weche mag rocho ratiro mag mon e yo mar dawachni maybe sexual violence to gi mana general chike rocho ratiro mar ng'ata lakini king'iyo specifically femicide tiyudo ka waonge chike motenore gi wachno e yo makare kwa hivyo en kare mar wacho kamano chike go yom to nego bed ni sirikal ng'iyo yo ma onyalo loso go chike go ma keto wachni e yo motegno nikech kata king'iyo kata kogik National Police Service implementing weche cases motenore gi ruchruok mar ratiro mar mon iyudo ka nitiere weche mayom gikawe yo mayom ok giride kabisa kaka onego bed ni dwarore. Erokamano ahinya. Ken Angelo kaluwore kodi in king'iyo kod mana kaka weche osebedo katimore chutho to koro ng'anyo ma bende oganda ma pacho kendi nowuok oko mar ng'anyo nikech aparo ni e piny Kenya aparo ni mae ng'anyo mar tipo ma osetimore ma bende koro itime counties mopogore dibed ni koro nek makamagi osebedo ka medre nikech ang'eni kata mana higa mokalo nek makamagi pod matimore e udi ma bende kata mana kaka wan jofwambo ok wachop kacha kata mana mar menyo dibed ni koro jopiny wacho ni enough is enough koso dibed nang'o nikech bende wantiere gi duonde mopogore makedo ne ratiro mag oganda. En adier kendo apani sani jopiny ok kata mine kende gini sani ok affect mana mine kende emomiyo kata kaning'iyo ng'anyo manotimore Jumamusno ji mang'eny nok gin mine kende kendo ne gin nyaka jowuoyi ne nitiere joma baba bende nitiere nyaka nyithindo bende na ng'anyo kata kamano kwang wadwa we waketa na maino kotenre kod placards kata mana tipo mopogore ma bende jo ng'anyo na ting'o e kinde ma bende na gi ng'anyo moko kuom gi nyakwarom ga jwang'e geno mara ni nyalo some wang jowi mari kwa dhi nyime gi twak makama naneno moro kondiko kanyo ni being a woman should not be a death sentence moro be naneno ni she is someone kendo gi cancel not a wife, not someone's daughter. Koro tekne nena she's someone. Nikech en pod en dhano, en ng'ato. Aparo ni wini ki winja kintiere Transmara kanyo. Walosa ne kod placards ma bende jopiny noting'o. Nikech placards makamano bende ma ji somo bende. Iwacho ni message is home. Walosa ne kotende kod placards makamano. Placards go gin gi message. Ingeni femicide ni nigi otimore e yore mopogore. To gima kelo weche mag femicide mokwongo, weche mag nego mon gin weche mang'eny. Iyudo ka king'iyo femicide gima maanisha en nego ng'ato specifically ng'at ma dhako nikech en dhako kata nikech en nyako. Koro sama giting'o placards gi being ni nitiere nyako ni nyalo bedo nyaminu, onyalo bedo mamau, onyalo bedo bosni, to pod en dhano. En mana ni koro wa focus on women. Ang'o momiyo ng'ato nyalo nego ng'ato nikech en dhako. Mane momiyo placards go gin gi message magi pass across. They're focusing on women. To iyudo ka nitiere nyaka kiwacho ni kata joma wuok ka aneno kamoro ndiko ni she was someone. Mano kaka sewacho onyalo bedo mama, onyalo bedo nyaminu, onyalo bedo ng'amora mora.
protect our, I can't see the other one. We must protect women. Being a woman should not be a death sentence. It is very true. Femicide, it focuses on women. Koro placards go, they pass a message, especially ne jo Kenya kata piny mangima mondo ging'i ni sama girucho ratiro mar dhako gi affect ji mang'eny, ok gi affect mana mon go kende. Jomoting'o placards go yudo ka gin chuo, yudo ka nitie nyithindo. Femicide be nitie nyaka mar nyithindo. Iluongo ni infant femicide, mar nyithindo matindo. Yudo ka ng'ato nego nyathi ma nyako nikech samoro ok odwa nyathi ma nyako no. Koro femicide nitie kata nyaka e nyithindo. Emomiyo ineno ka nyithindo be nitie moandamana nikech gimbe ratirogi oruchore. Erokamano ahinya nyakoronga jwang' par ni nyalo oronwa ote kokalo laili magwa mago te machuok 3-6-000 mbui mar Facebook, YouTube naneno kwa ntiere achiel kachiel. Inyalo keto ote ni mar mano kanyo to wabiro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi chenro makama. Okiny makawuono nyisi ni wadhi bedo gi welo adek. Amor ni mar wantiere gi jaod bura e kaunti ma Migori, Fatuma Mohamed. Amosi ni oyawre, happy new year machiegni. Oyawre inya happy new year. Erokamano ahinya. Okiny makawuono wang'iyo nek mano mar joma mine ka bende nek mag mine osebedo ka medre pacho ka. Nonro wacho ni joma mine 16 osenegi e yo mok ni kare. Mana kaka in kaka jaod bura e kaunti ma Migori, awinjo mana pachi kaluwore kod medruok mag nek mago mag joma mine pacho ka. Mokwongo moso jo Migori no yawre, aduoko ne Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono. Nek mar joma mine ni malo kabisa. Kech king'iyo ng'eny gi chakore e wach mar era to orumo gi tho. Kata Migori osenege, kata pod wan gi kes mar nyako manonegi mane nyathi sikul ma nyaka sani pok wang'eyo kuma ochope. Omiyo gini timore mang'eny. To sirkal aparo ni odwa mbeke tol. Dose kawo ng'at achiel moti godo onyis ranyisi ni kinego ng'ama miyo to kamae kaka sirkal biro deal kodi, ginyo dodok chien. To nikech jonek go neno kaka sirkal kawo gini mayot, chalo maka giminego dher ng'ato. Igoyo wi dichiel to wach koseike to wach no rumo. Emomiyo gini dhi nyime. Koro wabro andamana, wabro go koko ndi. To ka sirkal ok okawo gini mobedo malit negi, mobedo matek, motwe ng'ato, motim kata kinego ng'ato kako nekono, koluwore gi sheria ma piny ni wacho kuom ng'ama onego nyawadgi, to gini biro mana medo dhi nyime. Sirkal ema gowa piny nikech ok gikawo gini motegno. Dibeni kaluwore kod chike, nikech samoro chike ma samoro ok omi maina ahinya, chike motegno ne jogo matimo nek makamagi. Chike motegno to gi corruption. Ka nyathi ng'ato noneg higni 5, higni 6, nyaka sani family no pod rito haki margi. Jakwal dhiang' oseyal buche mosetwe ma osave e jela. To ng'ama nonego nyathi ng'ato manyako maonge uwezo mar jitetea sami inegeni, to poko yal buche motiek nyaka sani. Mano nyiso chike nitiere, to sirkal emoko dich gi chike go mondo lu, to kendo corruption mantiere. Samoro janek ng'ama nigi pesa, odhi ong'iewo gireno kako dwaro, budho kako dwaro. Ka ng'ato nonegi higni 5, 10, 6 mosekalo, to nyaka sani pok oyudo haki, kata tweyo ng'ano bang' higni 10, family cha ok oneno haki. Haki ber kineno sama lit ni kodino. Ndio. Nikech seyo aparo ni kata mna kaka Fatume wacho seyo bende dhine doho nikech buche makamage hiyalo mamos. Ineno ka nek samoro notimre kata mna higni 10 mosekalo. Idhi yale kata mna bang' thuolo kata mna mar higni kata mna beach. Kok mano hawinyo na pachi kaka jatele pachoka. Wach moro mabende notimre ne Esther Passaris no ken wach moro makare. Mano kaluwore kod an nikech oganda bende nyalo wache e yo mopogore opogore. Ka joma mine mawuok oko ni ng'anyo chak seyo miyo mabende chak wuok oko ni konyo gi ng'anyo maket kod ma. Mago to siasa. Esther Passaris en women rep mar Nairobi County. En gi jomuchung' kode. Omiyo kata dok ene ng'anyo kende, kata do tu mana gimoro, ng'amuchung' kode cha nyaka pang ne richo moko. Mane siasa, mane tuk siasa, mane kako rach. Omiyo noko timne Esther Passaris as a person, tan ga diri no timne nikech chung' mare mar komeno, nyawadgi moro madwaro, nyawadgi moro maneno kokoti maber, jachama machielo maneno ni en moningo bedi, mago gin siasa. Nokolose motelo, en wuok auka mar dhi ng'anyo, nokolose weche mag nek makamagi motelo. Danga bedi jaricho wuoyo makare. But okang'eyo in ha capacity ni osedil gi wach ni nango. But apani sama ni jo wuok noningo sama wawuok ne mamondo kwan richo moko go manye go badaye, lakini seche mane jo wuok no
no wuok kobiro ng'anyo kodu no ningo weyo ng'any kodu kata kamano mochien mane pok otimo go ne yalo kode bang'e to motimo sano no to ne kwana kawuono to obiro to pile to in ga kanye to ok no ningo kelne wich kuot gi rucho ratiro mare ero kamane nyafato mibiro bedo kinyiso kaka bendu tiyo gi omenda mar ngaf nikech pasaris kano ndiko kata mne mbui mare nowacho ni ero unu kweda kanyo to kiekram na kasa moro t-shirt mirwako no e pesa mabende na nyogode mar ngaf idhi bedo kinyisowa kopogore gi manya korom ga jwange kinde mabende ng'anyo makamago na timore nitiere joma mine mamoko mabende no yudre kama tek miwuore ahinya nitiere joma chuo mabende naseyo ng'anyo makamano nyaka sani kapo nono ni ukia nitiere jahera mano mar Mathare FC nyinge Ronaldo nanno ka club mano mar Mathare FC bende koro nokwedo okang' mabende nowacho kinde mabende ng'anyo makamago nadhi nyime nitiere weche moko mabende nowacho moko nyaka nakete yamo nyakwarom ga jwang mago duto te bende wawinja kina Angelo bende nin yudo thuolo mar donje mbui winjo gima jalno ongere gi nying mar pak kaka Ronaldo nalosi nitiere mine moko mane oting'o placards to nitiere weche moko mag anjao mabende nowacho kaluwore kod nick mago mag joma mine apani na neno kendo na winjo but to me okapar ka ne en gima ber nikech ka koro wan kaka joma mine wa expect ni joma chuo kata joma moko gi o support wa to ka koro ka gin ema jok mantiere kanyo to giwuoyo marach kata giwacho gik mok ber okay a very good show it's really discouraging yes nikech gik moko kuom weche mabende nowacho ni kapo nono ni dwaro pesa tichamo pizza mar ng'ato nyaka timni mana weche maricho omiyo onyalo kuna penjo ni how low can we stoop omiyo kiny makawuono karamna kaka Winnie Jalno romolo nye weche mag chike kaka jakom mar LSK e gwenge mag Southwest branch kanyo in mana winje pachi kaluwore kod joma chuo nikech joma chuo makamage mosew gi nek to joma chuo moko bende neno ni gi justify gik mabende gitimo kawa ni sechamo fech ng'ato to koro chuni nyaka timni mana njao anyalo wacho weche mar weche mag chuo kata ni chuo kende be maloso kamano kata mon kidhi social media a lot is said so one of the reasons momiyo femicide medore nikech weche ma ji wacho e wang' mbui samoro ka ina victim idhi wacho weche ni e mbui kata TV kata radio iyudo ka jo Kenya kwedi sana chuo gikwedi kendo giwacho ni in mani terori kanyo kata in mano miyo utimni kamano ok en wach maber ahinya nikech kisewacho kamano to ng'ato wuok koni dwaro kony jomoko be gang up to biro kendo biro koro kaka koro osewach kamano to koro wikuot kata yudo luoro kata bedo threatened kaiti we wachno to at the end of the day you will not get justice. Kwa hivyo ok en wach maber ahinya ka gimoro timore to nego wanon mos pole victim ni oyudore kamano kanyo kumoro ok ing'eyo circumstances momiyo oyudore kanyo kamano. Kwa hivyo ok onego bed ni wabedo wajaji wakondem ng'ato ni ene moterore kanyo mara norwakore marach mara nochamo pesa ng'ato ok en gima ber to chuo onego bed ni protect wan kaka mon gine monego bed ni gin e wich wan mana ng'ut koro onego bed ni gikonyowa kendo gijiwowa kendo gin magi protect wa mondo weche makamano kik timrenwa. Anyalo wacho ni amor sana gi Boniface Mwangi osebedo ka en kod jaode en mbele sana e weche ma affect mon. Kwa hivyo onego bed ni chuo be wajiwgi mondo gikonywa gi protect wa gin e pinyni ni gi protect mon. To kendo kanyalo wacho wach ma mheshimiwa nowacho about justice kogik gi weche mag cases mag femicide iyudo ni ng'ato dhi e court no timne gima rach kata maybe family nikech femicide at the end of the day okelo loss iyudo ka ng'ato nonegi nyako nonegi kata miyo nonegi and then family ema koro dong kaluwo. Wan gi challenges mang'eny maluwore gi court iyudo at the end of the day cases budho to iwacho ni cases mag femicide iyudo ka gikawo almost at the trial court a span of 1900 days mano kapo ni appeal pok obiro to kapo ni appeal obiro to kawo longer than that to nitie gik momiyo
cases go yudo ka yware momiyo ng'ato at the end of the day ok yud justice. Mheshimiwa nowacho achiel kuom gi en corruption. Another thing, iyudo ka officers mag court, for example, judiciary staff kaka judicial officers, iyudo ka bedo transferred, sama bedo transferred, iyudo ka machielo kama biro, samoro okwayo ni ochak case manyien, samoro dhi mbele, samoro ok onyal neno handwriting mar judicial officer machielo cha, chuno ni koro proceedings chako bedo tight, mano will take another maybe 6 months. Aya, police file belalga. Police file lal, ka police file oselal, uchako rito. Another thing minyalo yudo katimore, inyalo yudo ni witnesses obedo bribe, kata obedo threatened. For example, kane en jaherani kata en ng'ama idagoyo ot kaka jaodi. At the end of the day, omiye ng'ani bond mano onego jaode ni. Nyithindo nitiere ot kacha cha. Iyudo ka odok ot. Samoro nyithindo gi ema no witness kaka nonego jaode. At the end of the day, ing'eni ka giriwore ot achiel, nikech omiye bonde ratiro mar ng'ato. Kose miye bond odok dala. Kose dok dala odhi threaten nyithindo gi. Odhi threaten witnesses kata kana majirani. Koro nitie gik mang'eny mamiyo justice ok bed served in the right time. To kaka wawacho ni justice delayed is justice denied. Emomiyo ineno ka pod wa lag behind in that aspect. Erokamano ahinya. Fatuma, kaka jaod bura e kaunti ma Migori, bende paro nochopo kinde ma bende koro nyaka wapuonjore kaka nyithindo manyire, nikech ahinya nitiere timbe mamoko ma bende samoro seyo bende nitiere. Kinjo kata mana kaka chwo moko loso, to ok mano ok en tiende ni koro nyaka neg ng'ato. To bende paro ni koro nitie kata mana kaka forums kaka joma nyiri nego bed ni ipuonjo mar mondo bi wane kaka wadak makare. That is true. Nyithindo manyiri nyaka wapuonji. Chakore gi jonyuolwa. Nyathi ok inyal puonjo kosegik e university. Nikech ineno ka gigi matimore, almost all of them gi nyithi university. Sama nokale primary kokale lweti nyaka secondary mogik e university, onego bed ni se puonje ni piny chal kama. Nikech gik waneno gi wasomo gi pile. Mokwongo awuoyo gi jonyuol pile kendo nyiso jonyuol, ana ja Islam, ini ja Kristo. Duok nyathini e din. Din wacho nango, din wacho ni nanga ne orwak nanga moromore kode gi ike. Ng'eyo ne nyathi nanga machiek moweyo malo oko, oweyo piny oko, ichako puonje richo gi chon. Ka ang' wuoth e taon kokalo, to chwo osechako gone siksik, osechako ng'eyo ni kar oromo timo timbego. Ema ang' odonje to time timbe richo. Lakini gimoro bende timore e Kenya ka, ma an aneno ka gini be medo wa shida. Aonge wach gi jok maluongore ni socialites gi. Nyikia gini kowuotho to tang'o ng'eye to tang'o mbele ne to oriembo gari mang'ongo. To most of them, jogo are living a lie. Nyithindo manyiri to kia. Odhi ohaya gach kata okwayo gach osiepne moro ma Fatuma ogolo number plate na to keto mare kachacha na chieng'. Koro en oringi koni kare ng'ato kotiyo gi dende to nyariembo gari maduong' kama. Kare ng'ato kotiyo gi dende nyalo dak Lavington, nyalo dak Karen, to gigo gitime social media kan to gigo are not true. Nyithindo manyiri kang' neno ni otich onge Kenya ka, kare nya tiyo gi dendi midag maber. Kare ok ochuno ni nyaka isom eka iyud gimo maber. Kare kata ng'ani manorem e klas 8 malando ni norem e sikul ni to riembo geche madongo ni giuri kare nyalo timore. So I think government should also take that into consideration. These socialites are also spoiling our girls. They are sending a wrong message. Because they are trying to show our girls, you can fail in school, you can fail in life, but if you use your body well, you can make it in life. Mana diga ne kan make ombui mopogore sani yudo ka ng'ato samoro ni pari ng'ato moro akiane ni kanye to pichni bende gigo to lombo kata mna wang'. Kuom ranyisi king'iyo kata mna kwan mag rowere ma bende ineno kata mna kinego. Thoth gi gin mana jopuonjre mag mbalariany higa 20. Yes. But the truth is, nyithindo manyiri jonyuol mondo nyisgi ni Fatuma mineno pango Prado go ok meke. She's living a lie. She's making a life out of a lie. Koro in kiwuok ni adhi Orlando ni kia na Nigeria, see the car driving. Imbe kiwuok ni ja Nigeria moro kawacho ni ja Nigeria motimo, just an example. Ja piny moro goni si midhi romo kode ni jo piny no kare mang'iyo ne ji geche, idonje tho mikia. Omiyo nyithindo manyiri obed kong'eni pesa mitiyo ne maluchi owuoke e pesa mamit. E pesa maonge ng'ama negie. To pesa miyudo gi ragi dakika achiel gi dendi ni. Tuo nitiere to nek koro nitie mbele moloyo kata tuo. Idhi ibayo gi ng'ama ng'ongo ni nikech en gi telo maduong' e kom moro, odhi mi pesa idhi dak ngima mok ngimani, mwishowe ka wach moro chwanyi nyaka thoe mawuoge. Omiyo nyithindo manyiri oningo puonji. To socialites gi, ana kwayo ni serikal mondo donji gini matin. Mondo serikal onyisi jogi ni these things that you are showing are not true. Justify that you have made money out of this. Because you're misleading our girls. You're misleading our youth.
No, Ningogagi, because I'm telling you, they are one of the reasons why our girls are getting into this mess. And I can guarantee you, they don't live in those houses. They don't drive those cars. But gedaka ngiwa maru miriambo no emagi chamo go chuo. Koro nyithindo manyiri mabeyo madokonyo wambele madosomo dokonyore, they donje ngima maricho nikech gikopo gima onge. Geno maro ni nyithindo manyiri winjo paro mabende somo kanyo gi Fatuma Mohamed. Kama na jonyuol nikech bende nitiere ngero moro gi dongere ma wacho ni charity begins at home. Angelo kaka jalno mabende nitiere kaka acho ni nokila nikech nitiere kaka pau chike e pachoka. Iparo ni kaka koth ne chako gowa kanye kata mna ka sekta mar chike okinde deg beni timangwa hinya kata mna mar sensitization nikech ang'eni puonj bende nitiere ratiro bende chakore ga gi kanye nikech aneno kata mna ka nyithindo mag baby class jawero these are my private parts, don't touch them. Ang'eni na pachiko tonde gi man. Okay, anaparo ni mana ka kiwacho charity begins at home. To kata ka wang'iye e yore mag chik, oningo bedni wan kaka jok ma osomo weche mag chik, kata kamano oningo bedni wa timo sensitization ne jok mantiere different communities e mashinani dala kuchocho, kata ka organizations mopogore opogore kinya luong ji tipuonjo ji e weche machal kamago pamago mondo ng'ato ka ng'ato obed kong'eni an gi right machal kamae ma okochuno ni ka ng'ato tima kamae ntie kuma anyalo dhi yuake. Koro kaka jok manyiri oningo bedni wang'eyo ni we have the rights. Yes. Taparo ni kinde mabende joma nyiri bendi puonjo chuo bende nyaka puonje nikech chuo dong bende miseyo gi weche maket kod mage. Ang'eni Fatuma untiere recess kapok adhi kata mni Rwini entrance mara. Ka untiere recess akene bende nitiere gi paro mar dhi chwalo weche maket kod mago mani wacho go e od bura e nyim od bura mamalo. Adhi keto wach ma socialites ne od bura because it is a nuisance. It is really messing our girls. It is also messing our boys. Nikech kata boys wagi bende wach moro mar wuoyerore gi wuoy wadgi cha. Gigi ok ging'eyo ga, but we can't control social media, I agree. But there must be an extent ma government control go gini. Kata machuo madhi richo gi chuo wetegi go. Ng'ato bukore gari moro mok mare odhi e showroom go picha ni ng'ani ti riembo gari nikech otimo richo gi wuoy wadgi. Nyathi moro mantie form 2 be chako ni kare gini inya tiyo go milo. They have the mess in the society. Kata kamano, wan bende kaka jonyuol nyaka wakao karwa. To wan bende kaka jotelo, we must spend most of our time guiding our girls. We must tell our boys and girls ni gik midonje gi ok kaka loso pesa. Nitie yore minyalo loso go pesa ni ma decent mangima ni bed maber mbele. Omiyo wadhi chwalo chike go kaka joma mine wasewinjore ni wadhi keto chik more od bura mwadhi yalo godo ni ere kaka gini wanyalo protect go both our girls and boys. Nikech nitie ndalo bende manine go machuo mane timo richo gi chuo wetegi. Mano duogo lal koro bire nyithindo manyiri. Omiyo both sides nigi richo te. To ng'eny chuo ema nego chuo to chuo ema nego nyiri. Koro nyithindo machuo be nyaka puonji gima timore piny ka. Aparo ni mano paro makare karamna kuchwalo karamna paro makamano bende kikwawe jogo eko mabende ntiere Kenya nikech Kenya kanyo bende mine inego. Tangine od bura maduong' ma pacho kang'eni ntiere kwan joma chuo mathoth. Aparo ni ubolo bigeyo makare mar mondo mi gered chike maket kod magi. Nyakoro mga jong dakika ni 49 tok sachiel wasoma ni moko kuom ote mabende ni oro. Welo mantiere godo bende nyalo yudo thuolo mano mar duoko moko kuom ote ma untiere godo. Kinyalo ketna moko kuom ote e yamo asoma achiel kachiel. Aneno kanyo Dan Kanosala iwacho ni gombo ema mono nyiwa iwacho ni ema mondo nyiwa oduok piny kendo gibed faithful ne joma gidak go. Luor ne joma chuo nyidendi tinde noweyo. Mano paro kanyo mochiw gi janeno maro Jaki Nyarmudi iwacho ni kapok wakwedo nek mine penj na welo. Before condemning the extreme murders, what input have we taken as women to teach our young girls, magin targeted group? Not every person we meet on social media is not trusted. Aparo ni ntiere gi penjo moro kendo Jaki Nyarmudi kwa dhi nyime gi penjo ni wacho ni as much as we try to condemn the act, be wase wuoyo gi nyiwa ma bedo luwad gi some cheap cash gifts as a trap, and then is there a law makumo perpetrators gi koso after se makgi tiweyo gi for lack of enough evidence. Angini ukiny makawuona ngi winika mabende biro bedo kalero no en kanyakla kod Angelo. Jaki Nyarmudi ichakwacho ni we need a law. Parents ma wito cases gi be onego donjnegi. Tadira ntiere moko kuom jonyuol mabende samoro ka nyathini osebambi to gidhi loso kanyo gi chief to giweyo weche maket kod mago. Christopher Pondo iwacho ni mar Masasi Ligega wach moro makelo tho en hera ma nyithindo manyiri kod chuo
kata ka usechwanyoru to nitiere yore makelo kwe. Achiel en kelo osiepu mondo omiu advice. Moro en ka owanga is good to separate from one another. Paro no gin paro mabende ichiwo ne jogoeko mabende nitiere hera. Asomo temo gik kanyo mabende inyalo ketna nikech aneno ka ote thoth. Inyalo ketna ote machielo. Jamie Akiri Nyarkoni iwacho ni let parents or guardians teach their daughters no money is for free. You just have to honestly work for it. Until these things deep, then more cases are expected. Magin paro mopogore opogore mabende janeno magwa oro. Wini, kintere Transmara, winyana paro madichiw kaluwore kod ote mopogore opogore mabende donjo. Neno siene joma mine kotendre kod pesa gi mamoko. Maybe no ane gimiwach mogik about pesa. Akeni iwinjo ote mopogore opogore mabende asomo kanyo mabende joneno magwa oro. Seyo mopogore opogore mabende thoth joneno magwa oro. En kaluwore kod puonjo nyiwa, guardians, jonyuol, wapuonjo nyiwa ni free money is not good. In as much as ni nyalo puonjo ng'ato ni free money biro gi consequences at the end of the day, lakini onego bed ni ng'iyo gimomiyo ng'ani dwaro free money. Odwaro free money nikech oonge gi pesani. Koro onego bed ni wa implement policies as a country mamiyo wayudo equality in places of employment, in places of leadership, in school and everything. Mamiyo nyithindo manyiri kata mon bedo be okang' mamalo kata maromre gi chuo, ma at the end of the day iyudo ka ng'ama miyo nyalo bedo gi pesa ne. Kose bedo gi pesa ne to ok obi gombo pesa mar ng'ato. Another thing, winjo ka ng'ato penjo wach mar parents. Parents joma mine magolo cases kosekel e court. Iyudo ka nitiere samoro kaka nawacho for example, iyudo ka ng'ato onego jaode kata onego jaherane e mbele nyithindo, e mbele jonyuol. Samoro wuoyi onego nyaminigi kata osiepne e mbele jonyuolne. Iyudo ka at the end of the day nikech jogi nie surrounding achiel, maka nawacho ni komi ng'ato bond to dok dala to dhi obed gi jogi. Kodok at the end of the day tiyudo ka ji obet korwa koni iluonge ni lomon. Gidhi gibede tie yien ni gidhi giyalo kese tie yien ni koro gini osetimore, kik wadhi wayal e court, koro wachulu, kia wachul dhiang', kia wachul ang'o. Ok en gima ber. Chik wacho ni ka gimoro timore marach kamano to onego bed ni waluwo chik nyaka mwisho. Omiyo jok madhi kaka mon miyudo ka samoro ok en mon kende kata mana chuo, gidhi gigolo cases makamago to gidhi gilal. Naneno penjo moro kendo mapenjo ni to chike be nitiere koso iyudo ka at the end of the day evidence lal. Challenge mantiere iyudo ka samoro investigation katimore, National Police Service samoro ok bed keen. Ibro yudo ni at the end of the day samoro yudo investigation officer ma en gi chuo. To chuo ing'e gimoro miluongo ni bro code at the end of the day. Obiro tetea wadgi nikech ong'e maber ni samoro en be dala kuchocho ka dhako koso to goyo. Kaka dhako koso to goyo. Koro obiro dhi kanyo to ibiro yudo ka at the end of the day orucho kes ni chamo lal kata odhi ondiko statement ma ok donjre mondo at the end of the day kes odhi obed weak mondo kethre. Koro ne wawacho ni chike be nitiere lakini onge direct chike ma deal with femicide. Wa manyo mana wa cling on laws that deal with violence against women. But on femicide specifically waonge godo. Koro nego sirikal be ng'iyo mag implement go laws which curb issues on violence and femicide against women. Erokamano ahinya. Ng'eni kata mana ka chike onge to wantiere kod duonde mopogore opogore ma bende osebedo ka ng'iewo ratiro ahinya mag joma mine wang'e FIDA gi mamoko. Aparo ni osechopo kinde ma bende samoro ka ng'ato nitiere kata mana gi shida e oda ahinya mag keny ma kamagi, ng'ato nyalo gadhi ka FIDA to gintiere gi okinde. Ang'eni gin bende inyalo chune gi paro mopogore opogore. Ang'eni pod antiere ka gi Fatuma ma bende daher chiwo pache kanyakla koda Angelo kaluwore koda seyo mopogore opogore ma bende wuok.
waka yo matine kwa dogo to koro wangi na blame games nikech joma chuo sewa wanjo manyiri bende waseyo gi koro at the end of the day ne blame iseyo gweng no tiseyo gwang watim nango donge koro waka yo matinya koro mgejwang otemagi pok poda neno bende ka na duogo abro bedo ka temo kar nyalo mara mar somo otemo pogore mabenda neno kwa uoro kik dhi mabor. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yakocha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice board. Nyane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni maone mak tieja karibu to kopuodho tileu chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mopwest. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakora magajwang sukus kamwati memana kama Kitemana Ngoma Owake nyinga en Papa Weekend Wuktich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kiki mwony yath mora mora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kigiluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Tira gamuna nedalau hasei kurama hanedalau tutasei kur era nungina nenie era nungina nenie tutizana na mama
Nyakorom Gajwang sa en sa ariyo e wage. Machiegni okang' mar ariyo wadhi nyime gi thor wach montiere godo nek mano mar joma mine. Okang' ma kama endi biro kaluwore kod medruok mag nek mag joma mine e yore mopogore opogore. Ka bende neno kanyo juma mokalo Nyakorom Gajwang chieng' ngeso mar juma mokalo counties madirom 10 mine kanyakla kod chuo wuok oko karomre margi mano mar ng'anyo mar kwedo nek makamagi. Omiyo kiny makawuono kapo nono ni okiruori koda antiere gi welo adek. Antiere kanyo gi Winnie ka entiere county mano ma Transmara, mano Winnie Mireri ka entiere county ma Narok mane gwenge mag Transmara. Angelo Koth jasumparo weche mag chike kanyakla kod Fatuma Mohamed jaod bura e county ma Migori. Asema ne ote mamoko ma bendi sebedo kioro Nyakorom Gajwang mapiyo piyo mar mondo mi awinje bende jaod bura e county ma Migori de wach nango kaluwore koda ote makamage. Ruth Nyathi Ochieng' iwacho ni an kaka nyadende akwedo nek mag mine e okang' mamalo. It's high time we stop a blame game. Gini nyaka koro sirkal non maber nono to odhi hinyowa mbele ka. Jogo moyudi gi nek onego kaune gi hatua mager. Aparo ni mago seyo maber na wacho iseyo gwanga tiseyo gweno. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni ng'anyo ber kendo wageno ni sirkal dhi winjo ywak jopiny. Dear ladies, marriage is not a life sentence. If it's not working, you're free to leave. Kiki hinyri to itho dich. Iwacho ni mano pachi kintiere gwenge mago moja. Ogweno Luki wacho ni it's all about character development. Ladies should learn to be true to themselves and live a simple life. Dareno machielo wacho ni penjo na Fatuma kaka jaod bura ni paro mane ma en go e yor tego chik mondo mine oyud ratichgi e od bura. Aya, aparo na somo temo gik mar Mesha Kutino Tieno. Iwacho ni I don't believe the problem is men or women. It's not the gender that is abused. Iwacho ni it's the morals that particular individuals lack. Morals that should be established from childhood. Inkoro wacho ni kekse ngata kanyo. Wacho ni it starts at home where the child is born, raised, educated and molded to be morally upright. Ero kamna inya para no maka otego gi kanyo. Fatuma chak mana kodi be nitiere ote moro modonjo ni kanyo. Aneno ote no wache motelo ni wasebedo piny kaka women reps to gi wabunge mamine wetewa. Mo wacho ni wadhi choro chik moro masani lose mondo wadhi wabedi e od bura wachor chik moro makoro nyalo geng'o kata nyalo loso ratiro marwa e yo mochikore makare mondo wabed gi haki marwa muritowa. To ok wan kendwa, wadwa ni warit nyaka nyithindwa mayuwi bende. Mana kaka na wacho chon ni mayuwi bende nosebed kanyo chinego chien ka. Koro en kamano. Gima paro adwa kwayo king'iyo the highest court, which is Supreme Court. There are 3 women, powerful women sitting in that court. And we are sisters here saying we are being killed out there. If I were them, I don't know if it can work, but kada an gain, kada an Martha Komi, to da yiero kota chiel matich ne yalo tich nek mar nyithindo manyiri gi nyithindo machuo mobire wach mar erani. Mondo gini oyale madweche 6 waseyudo haki, osetwe Otieno, osetwe Kamau, osetwe Mohamed. To ka waketo gini wanywando gi cases moko gi jakwal dhiang', gi jakwal kura, gi jakwal kiango, to gima lich e ngima ka en ngima dhano. Gik moko te inyalo yal mos nyaka ng'amo mailo, to ngima mar dhano no ningo yal piyo kabisa. So I'm requesting the 2 sisters who sit at the highest court in this country, kindly take this serious. Next time it could be you, next time it could be your daughter, it could be your neighbor, it could be your sister's daughter. It is our girls, it is us. Next time it could be your son, your brother's son, your grandchild. Please take it this seriously because you have the powers to change this thing. Set a court that deals exactly with these cases of abuse of both girls and boys, killing of both girls and boys. Mondo gi speed up the process. Kajogi oneno kaka utwejo wadgi, I'm telling you it will come down. But again, I go back to our values in Christianity, in Islam, Hinduism and the rest. Ka ok wapuonjo nyithindwa dok kuom Nyasaye nikech moko bende ok negegi nikech ne gichamo fea. King'iyo cases gi, nyiri gi okor ne gi fea. Nyiri gi dhi e wuodhi ne gi pesa gi, gichopo kacha tinego gi. Nitie gik mobire piny ka bende makoro ji lamo jochiende. Masa moro nyathi manyako ni onegi nikech idwaro rembe kata bade kata ng'ute moro wiye nyocha lal, idhi los godo mwandu, idhi los godo gige pinyni. Puonj nyathini gima din mari wacho mondo ng'e ni gigi nitiere piny, jachien nitiere piny. Nikech kata osiepne ma wuoyi ma ja university wadgi bende nego gi samoro koyudo ni kiano ohero nyawadgi machielo.
Kwa hivyo wapuonje nyithindwa wach mar dinwa kao mbele kabisa. To kendo kwachak wachungo weche rubbish mag social media gi socialites gi, ibro neno kaka gini bro dok piny matin. Wapuonj nyathiwa manyako ni nyako maber en machal gi Fatuma cha. Mana ni piny oselonya, keni bende neno kinyalo chung'gi nikech sani kod ng'ato nitiere gi ratiro mar tiyo gi mbuine kako hero. Ok wanyal chungo gi, lakini wanyalo rido negi tol. Ing'eni ka socialite moro time Dubai mano wachne. To kotimo Kenya waka. I think this government, if it was me, who was the president of this country, I would call those rubbish socialites and tell them, you have said you own a house in Karen. Where is the title deed? Tell us how you own this house. It is your right to own a house, but you're misleading our girls. Because these girls are underage. These girls don't know the truth. So, kwa rido negi tol, nikech nitie penje mok time gigi. Let me tell you, they piny mar Waarabu. Nitie ochode. Ochoto pondo mok ding'eno chot. Omiyo okonyal influence nyithindo moko mang'eny mondo luwe. To marwa machode oyawa yanga, serikal onge gima time, jotendwa onge gima time, kanisni onge gima time. Ano kane kaka ng'ato dwanyore e pap kacha, to kinyo biro chamo sawe kanisa na. Ka an pastor tariembi gi jonyuol nite. Yeah, you know, if we don't deal with this thing as Africans, chone nyathi ne ene nyathi jopiny. Kiromo gi nyathi ng'ato ka tuge chuodho te chwade te kia kata no nyathi ng'a. Minyise ne ringe dhi dala. It is the same scenario today. Kineno ka nyathi kethore, to in ja kanisa, to in janyuol, daki bendi penje, in a vice chancellor in a university. Ere kaka iyieni rwakruok bila chabiro. Take note, and every day try and give these girls talks. It's not just about education only. Because that education that they are getting on paper is not what will help them in life. Bedo ka giluongo jo kanisa ni wuoyo gi nyithindo gi university. Giluongo some women who have made it in life in a clean way. Bedo wuoyo gi nyithindo gi. Other than them seeing it only on social media. Kwa hivyo en lweny mosebire mbele wa sani, jachien osiriwe mbele wa, nyaka koro wanyuak wadhi kedo gi gini. Adiera makende, mago mentors. Nyaka kata mana kaka ng'ama nyako, ng'ama wuoyi bende ng'ie ni mentor ni ng'a, who do you look up to? Angelo penye moro mabende kata mana ber ni Fatuma bende okele. Samoro bende kaka nyathi, kata nyalo bedo ni donge familia, ma udi jo Kristo, puonji makare. Bang'e, iwacho ni in life nyaki move on with life. Biro kata mana kanidak, kata mana wach ni kanye, dhie boma moro machielo. Society bende nitie kata mana kaka samoro bende loko pach nyithiwa. Nikech iyudo ka koro iwuok kata mana wach ni kanjera ma wadake kocha, ibiro Nairobi ka, ineno kata mana kaka nyi Nairobi rwakore, gik ma gitimo. Bende iparo ni magi bende maloko kata mana nyithiwa e gwenge. Nikech nyathi samoro, nikech jonyuol moko bedo ga gi buok. Nyathina ok nyal timo kamacha. Iyudo ka nyathini ema samoro timo, en moneko, nyathini monegi. Waloso ni kotendre gi mano. Okay, anyalo wacho ni that one is also true nikech wawach ni kaka nyithindo kwa wuok e mierewa kwa biro school kaka campus university iyudo culture shock. Iwinjo kiyudo culture shock gik mani timo ka in dala ok timre koni. Kata lewni mani rwako dala ok inya rwako koni kata ka ok dhi maber gi koni. Koro iyudo ni seche moko in gi osiepni moro to osiepni no nigi nyalo. Koro in be igombo bedo kaka osiepni. Ibedo lured into being like your friend. Nikech ineno ka osiepni seche moko nigi pesa to in kiparo background ni tineno ka mama wacha kata baba wacha onge gi nyalo makamae. Emiyudo ka okawach ni koro ni en gima timore, but it is something that partly has been there. Iyudo ka nyako nyawacho ni ka koro ng'ane timore kamae to oyudo pesa ni kamae. An be, an gi denda, anyalo yudo pesa ni ka timo kamae. Ineno. To all in all, oken gima ber nikech omiyo wan kaka jomanyiri, we land into a lot of problems, which is not a good thing. Mana kaka be Mheshimiwa no wacho, a charity begins at home. Kata jonyuolwa onego bed ni wayudo puonj no from our parents. To at the same time kata our parents go in as much as wan joma dongo onego bed ni puonjo krum kata ka in ng'ama duong' nade puonjen puonj. Koro jonyuolwa be kik gi ol kodwa, kik gi blame wa, kik gi timang'o, onego bed ni gidhi adhiya mbele gi jiwowa kata gi puonjowa. To kanisa nikech kata mana kopogre gi janyuol society biwacho di duong'. Kanisa bende nachiwo ga puonj, kanisa bende diwacho dan kotenre gi kanisa gi puonjo. Ya anyalo wacho ni kanisa kanisni mopogore opogore onego bed ni kian kaka neno gibedo gi programs mopogore opogore makata kaka ka nyithindo loro, let's say long holidays and everything, giluongo nyithindo to gipuonjo nyithindo nikech magi gik manitiere, and if we don't talk about them, giinyowa, giinyo nyiminewa, giinyo osiepewa, giinyo jok mopogore opogore ma in one or the other we are related to. Koro jok machalo kanisni onego bed ni gin be gikonyowa
weche ailagi. Erokamano ahinya. Keni Vini diwach nang'o bende kik wawe kata mana weche mag Kenya ka bende waseneno kata mana mine mosenegi. Naneno kaka to bende wacho ni wawere gi blame games ni waseyo mine to waseyo joma chuo ni waseyo society. Keni Vini ni nene nade nikech seyo seche mwaseyo joma mine chuo bende nika. Wach mar seyo ji to gi blame games ok bi konyowa at all. At the end of the day, kawa wan gi push. Erokamano ahinya, aparo ni Winnie olalnwa kanyo matin kaluwore gi mbui entiere kaunti mano ma Narok. Winnie kawa niduogo kendo wan wayudi e yo makare. Kata kamano Fatuma winjo na pachi kaluwore gi seyo nikech kata mana king'iyo ote ero Winnie nyisa ni oduogo. Winnie awinjo mana pachi kotenore gi mano. Awacho ni kopo ni nitiere samoro inyalo wacho iyudo ka ng'ato wacho ni ng'ani norwakre marach emomiyo notimne kama, ng'ani nodhi manyo pesa emomiyo otimne kama. Ng'ato be wacho ni dichuo owuodre nohero ng'ato odhi onego ng'ato. At the end of the day, it does not justify the crime. It does not justify the crime. A crime is a crime. To okonego beni at the end of the day, neno ka femicide otimore to yudo ka dichuo wacho niya, dhako ni ema nomiyo atimo kama, nyako ni ema nomiyo atimo kama, nyako ni nochamo feana, dhako ni ochaya, dhako ni ok winja emomiyo nagoye. Iyudo ka most of the time femicide chakore, iyudo ka kidwa ni issue moro en femicide, iyudo ka there is a previous records of domestic violence. Moko be neno ni ing'eni mon onego bed ni wagoyo, wapuonjogi chastising women. Ok onego bed ni ji blame each other. Kuma wasechope wang'e maber ni laws wa gin weak on matters femicide. Onego bed ni wa focus ahead, wang'e ni wanyalo konyore nang'o, chuo ong'i ni ginyalo konyowa nang'o. To ok onego bed ni wa blame each other, mon blame chuo. Sama wa blame chuo, iwacho ni fali wawili wakipigana, ni nyasi umia. At the end of the day, onge gima wabiro konyore go. Koro onego bed ni waweyo issues mag blame game, mondo wasud mbele kanyakla, kaka joma mine, kendo gi kaka joma chuo monego bed ni gin gi protect wa. Koro it does not justify a crime. Blame games does not justify a crime. Kabisa, wacho di blame game doesn't justify a crime. Men manani seche mabende wapuonjo nyithiwa manyiri Fatuma, bende paro nyithiwa machuo bende nego beni ipuonjo, nego bende mentored e yo makare, nikech wadak e piny mabende chal mar ochumi, piny tek tweta, nikech samoro ng'ato nyalo mana wang'o yiti ni sekaw mana gimoro nikech pek mar ngima. Mano be nitiere, but again, jok moseneko gi, oningo time uchunguzi ni ae tinne ne nyathi machal nade. Onge ng'ama nyalo wuoka to tuche chaka wuono to en osenego girlfriend ne. There must be something manotimore chon kotin. Enya yudo ka wuon nego min ndalo mane pod otin. Sani wuon gi min gi oti, ok ginyal paro ni ne gigorega. Koro wuoda ni kare nodhi oneno ga ni kare dhako ni ngogoga. Omien kodhi oromo gi nyako to nyako no chiko sa uchiel to biro sa abiriyo igoyo inego. Kata konyombo to dhako deko kelo pi igoyo nikech mane gima noneno ka notin. Samoro nodak kawaigi. Jonyuol nosetho kata jonyuol ne onge namna otere kawaigi kucho ne goga waigi. Mane gima dongo go kong'eyo ni nyako ni ngogo. Samoro japuonj mane puonje noneno ka japuonj siko gocha kare nyathi ma nyako en mana ng'ama igoyo. So onge ng'ama nyalo wuok unless ni jachien mobiro milamo ni to ng'ata tabia owuok ge tinne. Onge ng'ama romo gi gini e town. Ne en godo dongo go to nokia kaketim. Koro kochopo town ka to ng'eyo ni karo ningo chodi. Kane en dala kucho nowinjo ga ka mama yudo simbe moko to mama wuoyo gi ng'ato to ka baba be ni ka to kare mama nigi jahera moro. Kochopo Nairobi University to fwenyo ni kare ng'ato ningo bed gi ji mokalo 2-3. Omiyo jonyuol nyaka dog chien be mang'i ni to gini ochakore gi kanye. Gimitimo e yodi no nyathini nyaka chieng' time ndik piny. Ibed jaricho, nyathini dhi bedo jaricho. Ibed jalamo, nyathini dhi bedo jalamo kochopo university. Kata kamano kochopo Nairobi to samoro nyalo gwenye oromo gi gimoro manok ong'e odgi to chako timo. Lakini koduogo paro ni watu nokopuonjwa kama. Odhi bedo gi control matin. Kwa hivyo gini chakore chon e tin, jonyuol bende okaw kargi, patik margi. Jopuonj bende okonywa. Puonjo wa 1+1 okoromo.
puonjwa right from school ni ng'ene kikalo ka tidhi dhi e secondary magi gik midhi romo godo. Kia e secondary idhi university e university kuro magi gik midhi romo godo. Puonjwa chon kik wewa warom godo Nairobi nikech samoro bende en nyako ma oa e dala mapok noneno gigi taya mang'eny taxi disco gi pok noneno kochopo to dwa notem mondo ne ni kare gini kama kaka cha to dhi oromo godo. Kwa hivyo kado puonje chon ni gigo nitiere to mage kaka gigo timo ji obiro Nairobi kong'eyo gima timore Nairobi. Bende wang'e aula mag Mbese bende nitie gini romo ng'ere kaka peer pressure. Seche go ka koro ionge od janyuol koro neno ni nitiere gi ratiro mano mar timo gik mopogore opogore. Twak mitinde en mana ni sema neno kama yo wang'wa. Asomo timo gik bang'e takao paro mano mogik otende koda twak mantiere godo. Okwenda Benjamin iwacho ni hera dwaro ni ichung' kendo rito singo maniketo gi ng'ato kendo non ng'ato kapok iketo godo singo mora kode. Erokamano ahinya. Ote machielo iwacho ni Mautuma wuodo sani kwa buai. Iwacho ni Sharon tho mar mine kapok omany gima kelo ge yien agonu simu anyisu pacha. Dine ndeka to asoma. Oloch Pulaudi iwacho ni wach mar manyo fake life ni nyidendi biro weyo karang'o gini ne onge chon. Erokamano ahinya. Haparo ni wamake amaka gi kanya. Chako diwini e kaunti ma Narok. Wacho ni mogik watieko twak makama. Wach mogik manyalo wacho en ni abiro bedo gi wach ne mine to kendo abiro bedo wach ne chuo. Mine onego bed ni waherore. Waherre kaka mine, iherri in iwuon. Omiyo kapok itimo gimoro onego bed ni ng'iyo koni gi koni tiwacho ni gima dhi timoni en gima kare kose en gima biro keta e problem. Chuo onego bed ni wang'e ni wan ema wa protect women. Wan bang' to unun mbele wa. Koro sami timo gimoro, gimidhi timoni, par ni gimidhi timoni, onyalo bedo nyaminu, onyalo bedo mamani, onyalo bedo jaodi. To kendo wach mogik en ne mheshimiwa. Anyalo gombo kendo anyalo goyo erokamano kendo anyalo bedo mamor ka iwacho ni idhi tero wach e bunge mondo uket sheria manyalo jiwo wach mar femicide ni. Ok en gima ber ka higa ochakore pok wadonjo kata dwe mar 2 to wasebedo gi 16 cases of femicide. Onego bed ni koro wa join hands kendo wajiwo sirikal mondo los chike matenore kodwa kaka wan mine. Erokamano ahinya. Itieke yo makare kanyo Winnie Mireri jalup jakom mano mar LSK e gwenge mag South West Branch. Angelo Koth wach ni mogik dibedang'. Gima daher wacho kata gima dagombo wacho en ni wan kaka nyithindo manyiri oningo wabed kwang'e ni wan gi rights to kendo ka gimoro timre ni oningo ibed ni inyalo report gima chal kamano kata ka if you're going through something. Kendo gimoro ma anyalo wacho ni sirkal ma Kenya oningo bed ni keto laws kata rules ma are there to look into such things like femicide mondo kikwa beduru gi weche machal kamagi. Erokamano ahinya. Fatuma Mohamed mheshimiwa jaod bura e kaunti ma Migori in mari dibedang'o? An bende da awach mana ni nyithindwa manyiri odog chien matin. Gie giwinjo jonyuolgi to ging'e ni onge minyalo yude yo mayot. Miyude yo mayot nyaka bed gi richone. Omiyo girit dendgi, giwe tiyo gi dendgi ka giloko yo mar loso pesa. Maduong' kabisa takwayo sirkal mondo yie oyale buche nyithindo manyiri mosetho e yo mokratirogi mondo jogi otwe mondo bed ranyisi. To mende kan mana kaka kwayo kendo abro kwayo kendo ni Martha Koome oyie mondo ketnwa court ma special mayalo gigi mondo gik magnekgi otim piyo ka jo onek go oneno ng'at machielo mane pok oneko dhi luor ne chik ger ma idhi joka mapiyo. To kaka pod odhi kako dhini iyale kako dhini to pod ok wadhi yudo ratiro mag jowa mosewewa. Mogik wadhi wuoyo kaka jobunge kendo wasewuoyo kaka mine wadhi loso chik kotelnwa gi nyiwa bende ma wan ngeye kanyo mosomo lo mondo waket chik manyalo geng'o gigi manyalo miyo waratiro mar nyithindo manyiri gi nyithindo machuo mondo wayud haki marwa. Jogo bende ma jo pesa ma jodongo man gi pesa oterore mos gibed gi mondegi giweyo nyithindwa manyiri magi pas nyithindgi giwe nyithindogi mondo som mana kaka nyithindgi somo mondo chieng' moro gin bende kik ng'ato tim ne nyathine richo mana kako timo ne nyathi ng'ama chielo richo. Omiya kwayo nyithindwa manyiri odembe takwayo jonyuolwa
doguru chien uparie kanisa, uparie msikiti, uparie chikeu mag lemo mondo wapuonje nyithindwa weche mag Nyasaye. Nyalo loko chuny nyathi kane nyathi osebayo yo. Mogik adwoko ne jomigori erokamano kuom winjowa kawuono, kuom kuora mane gimiya, kendo achiko gi ni pod wadhi tiyo kanyakla. Erokamano ahinya Mheshimiwa Fatuma Mohamed. Ambe ne geno mara ni nyakora mga jwango winjo weche gi yo makare. Kinja nyuoli ngi nyithindo, nyisgi, puonjgi. Hang'eni nitiere moko kuom nyithindo mabede samoro neno ni jonyuol gin analog. Nyithindo bedo wabede nyithindo mawinjo wach, wabede nyithindo manyiri kata mana mayawuoyi, wabede nyithindo mawinjo wach mabende inyisowa. Bende geno marwa ni jong'ad bura, hang'eni singo bende nosingne ugai mar doho Martha Koome ni bro bede ka medo jong'ad bura 36. Geno marwa ni magi gin moko kuom jong'ad bura mabende biro bedo ka winjo buche kendo yalo gi sama winjore, ma bende jogo ma bende donjo ne gi godo omigi kuma ma winjore. Kok manya kwa mga juanga guni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak makama dakika 20 tok saa 2 mano mar okinyi. Erokamano ahinya Fatuma Mohamed, aguni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi makawuono. Angelo, in bende aguni erokamano ahinya kuom yudo thuolo. Kanyakla kod Winnie Mireri kintiere kaunti ma Narok, aguni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Nyakwa mga juanga in bende erokamano ahinya kuom ote mage. Ng'eni ote tuoro mang'eny chalo lu. Atemo kar nyalo mara mano mar somo gi. Ng'eni twak makama wabiro bedo godo kinde ka kinde. Wapuonjre kaka onagi, kaka joma mine kanyakla kod joma chuo. Mar mondo mi wageng' nek maket kod mage mabende nyalo neno e kinde thuolo mabiro. Mabiro en tedo gi chiemo. Anno ka Jael Lieta oseikore kendo odwa tedo nwa kawuono achiel ka achiel. Kik idhi mabor. Nyinga Sharon Ong'ao. Golo mar rumba siko kinde duto. Secherio ami rumba mokwe tango kodi mbaka bende. Paki kwa eno emakelo nie. Tiedero. Geso kageso saparo diambo. Manera TV. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Okochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi.